iluongo ni Roba Manuja Itika no biro ng'iyo wach moro kanya kora Mungajwang. We kora miye nondo mar oboke, an go oboke mar The Standard kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar Daily Nation mulo wach moro kaendi ma bende kelo geno ne oganda jo Kenya. Ni katobedo ni Kenya ka wan gi weche mang'eny machandowa, to oganda jo Kenya masanja ruodhi mag paw ng'wech oting'o Peres Jepchirchir, Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, Faith Cherotich, ka loro koda ng'wech ma osebedo karingore e piny Japan Tokyo, ng'wech ma watiso ni 2025 World Athletics Championship Tokyo Japan igani nyakwara Mungajwang, kama bende tinende tim Kenya ni e thuolo ma namba 2 kokalo kuom midila manyaka sani gisechoko kendo yudo. Wan kod midila maromo 7, goldi 4, silver 1, bronze 2. America ema otelo kod medals 10 bang' yudo goldi 7, silver 1, bronze 2 nyakwara Mungajwang. Kawuono chenro chalo nade? Eni wanabed kod ng'we mag 5000 meters hits mar chiwo kede cha nyakwara Mungajwang, kama oting'o Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, Margaret Akidor kod Agnes Jebet Ngetich. Ma bro timore saa 7:05 mar odiochieng' ma kawuono Kenyan time kata East African time. Bende wanabed kanyo kod women high jump qualification saa 7:15 kanyo, ka jabatong Julius Yego bende biro batong kar saa 7:23 mar odiochieng' ma kawuono. Eka wanabed kod ng'wech mag meters 800 hits, kama bende jong'wech ma wakeini Mary Mora, Vivian Chebet, Lian Odera kod Sarah Mora biro ting'o bandera mar tim Kenya malo. Bende wanabed kanyo kod men's 200 meters semifinals, women's 200 meters semifinals, kachiel kod mamoko bende. Bende saa 9:45 wanabed kod semifinals mag jomachuo mag 800 meters, kama oting'o Emmanuel Wanyonyi, Kevin Kimtai kod Nicholas Kebenei. Magite tim Kenya ni e nyakwara mogi mane ka koro chalo. Bang' Harambee Stars bende ne ng'isowa kaka onego bed ni timo gik moko e tuke mag chan. Jong'wech mag piny Kenya bende ting'o bandera mar Kenya malo ng'we madhi nyime e piny Japan Tokyo. Donge ber ni nyakwara Mungajwang. Kendo odiochieng' manyoro nyako matin Faith Cherotich nyoloyo midila mar goldi e ng'we mag 3000 meters steeplechase, tugo manyo bedo Japan National Stadium nyoro. Ma en gima miyo wanyadhi kaka oganda jo Kenya. Gimong'ewa go ni kada ja Kenya mawuok e piny luo ong'e ni man jang'wech, ong'ewa gi gik moko ariyo kende. Ija Masai dakibori gi suka. Mar ariyo be nyatomo ng'wech. Magi gik moko ma kidhi e pinje maoko kiwacho ni ng'ato ne ja Kenya, mago gik maging'ewa go gi le mag bungu. Tinde ging'ewa gi gik moko magalagala bende. E ite mokwongo ka nyakwara mogi mamoko mag pacho, e ite mar 4 gi ite mar 5 ka nyakwara Mungajwang, ka iwacho ni nyalo bedo ni jotend migepe mag sirikand William Ruto neno ka gima gisechako campaign ma ohiu koso nang'o. Jatend migawo mar public service Geoffrey Ruku, mar interior Murkomen, ICT Kabogo, Lands Wahome, Health Duale, chal ka gima osebedo ka neno ka gima gik makoro gitimo chalo mag campaign, kato bedo ni doho mamalo ne ong'ado ng'eto moro dwe mar 6 higani ma ok onego bed ni jotend migepe neno ka gima gichalo joma go campaign. Mae gima oboke ni temo kolo kama tut nyakwara mogi kokalo kuom gik ma gisebedo ka gipuse dhogi. Nyocha ka Alice Wahome, jatend migawo mar lope, nyocha ni e gweng'gi kanyocha wacho ni an dala ka mar ng'isou kendo singonu ni an kama ber e sirikal William Ruto, mopogore kod propaganda ma jo Kenya madiere moko osebedo ka sedo kodu ka ni sirikal ongirore kendo nitiere ber ma gweng'no oseyudo kokalo kuom loch ma kamano. Omulu nyaka jotend migepe mamoko gi weche moko ma gisebedo ka gipuso e dhogi kuom thuolo ma okadho chien. E ite mar 6 ka nyakwara Mungajwang, kidwa bedo principal mar school kata deputy nyaka ibed kod degree mari mar 2. Gimomiyo Teacher Service Commission sani koro dwaro e guidelines manyien
dwaro ni mondo ibed principal nyaka ibed kod degree mari mar ariyo miluongo ni masters degree. Kidwa bedo deputy bende magi ma ibiro tigo e wach matimo promotion nyaka e ngas mamalo ka. Secondary school heads kod deputies nyaka bed kod relevant education ma endi mabro konyogi kokalo kuom framework manyien ma iluongo ni competency based education. Head teachers mag primary schools kod jolupgi bende ibro dwar ni mondo mi obed kod degree margi mokwongo ma endi ibro konyogi kama duong' ahinya. Ma lure kod guidelines manyien ma bende Teacher Service Commission sani koro golo matemo jiwo kendo konyo wach mar tego weche mag somo e Kenya mangima nyakwara Mugajwang. Kumachielo bende ang'e ni abro penja kelo kamisori wach mar guidelines manyien ni kod gima ne iluongo ni Teacher Professional Development TPD model cha no chopo gi kanye. Aito bende ite mar abiro kam lecturers mag mbalariany ne odhi nyime kod ng'anyo margi kendo ng'uko chenro mar somo ne first years makore kanyo cha odonjo dwe mar 9 higa ni nyakwara mogi. Kanyo ogolo twak mare jagoro margi maduong' Constantine Wasonga nyo wacho ni oyo wan wadwaro pesa duto te ok barupe ma usikuoronwa mar kwayo ni wanyalo wuoyo mondo wawe ng'anyo marwa. Mbalariany mathoth mag sirikal nyo bedo kod ng'ikruok. Maseno nyo bedo kod ng'ikruok. Technical University, Pwani University nyobedo kod ng'ikruok ka jopuonjre ne koro diedo ne onge gima koro ne ginyalo timo nikech joma ne onego beni koro puonjogi ne onge. CBA mar 2017-2021 kaachiel kod 2025-2029 gin winjruok mag osara gi yore gi mag tich ma tinende sirikal mar piny Kenya gi ywak ni pok ong'iyo matut. Ma timore ka nonro manyo tim kod bad migawo ma ochung' ni weche mag somo ne ofwenyo jopuonjre maromo 50,000 e sikunde mag sekondari Kenya mangima ma bende wacho ni gin jopuonjre manyawawa. Ma koro ng'iso ni sirikal osebedo kalalo omenda maromo 1.1 billion higa ka higa nikech kwan momedore mag jopuonjre. Jagoro mongire migawo no Professor Bitok nyewo yango ni pod gidhi nyime matemo luoko register kendo ng'eyo kwan hie mag jopuonjre mag sirikal onego beni kawo negi ting' e wach mar capitation. Pesa ni osebedo ka dhi ne ng'a bang' fwenyo ni wan gi 50,000 ghost students e secondary schools mekwa. E iti maraboro ka eni sirikal kokalo kuom duond jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni sani koro gibiro gi rieko mar biro jolo jo Kenya ma yuto gi nok ma ok nyal chulo okumba mar SHA ka sirikal biro kawo ting' margi ma chulo negi SHA ahinya jowa modak e kuonde ma yuto margi nok kende. Nyoloso nyoro kanene gwenge mag kaunti ma Mombasa kocha e kinde mane ochake chenro mar wuoth mar gach reru mabro ting'o jowuoth kuka SGR katero chuny boma ma Mombasa odiochieng' manyoro. Nyo wacho ni chenro makamano chakore ayanga kawuono nyakwara Mugajwang. E ite mar 11 telo mar KenGen geto mar medo teko mar sitima gichiegni megawatts 1,500 matemo jiwo chenro mar keyo teko sitima e Kenya mangima. Maendi ne oyangore bura mane okelo kanyakla jodito e sekta mar weche mag teko maporo wach riekni mopogore opogore minyalo bitigo e weche mag jiwo teko nyakwara Mugajwang. E ite kanyo en piny luo gi piny Kenya gi fraternity mag jong'ad buche ywago jang'ad bura Justice Fred Ochieng manyo tho nyoro. Chief Justice Martha Koome nyo oro ote mare ka opuoyo Justice Ochieng kaka ne jang'ad bura mane ong'iso kit bedruok e ong'ala mamalo e doho mar apil kata mar ywagruok. Sigande gi nonde te gi kaka no chako tich nyakwara Mugajwang gi buche mamoko ma oseng'ado gi riwruok mag jong'ad bura ma bende nyoriore kod Chief Justice mar oro ote ne familia mare be ibiro somo kanyo kendi ini wuon nyakwara Mugi. E ite ma iye ka mar 14 ka e weche mamoko mag pacho ka nyakwara Mugajwang. Weche mag jiwo pith mar yien kaka yor konyo rito alwora marwa bedo mipeke ite mar 2 ka nyakwara Mugajwang. Toko boke ni weche mag tuke ng'iso sulwe mar piny Kenya manyor rieny e ng'wech madhi nyime Tokyo Japan kocha nyakwara Mugi ni oboke ni bende ibiro somo koda kanyo kendi ini wuon. Kumachielo
en mibadhi makore menyo manyo timore county ma Busia County. Kaka county governor ma Busia County nyo keto ridi maliet mar duoko penjo kaka omenda maromo $50.7 no kaw e yor hola e county no. Ne okete chenro miluongo ni Busia County Agricultural Development Fund. Pesa no higni 3 pok oduokne sirikal, to nochiwe kaka hola mane geto konyo jopur matindo tindo. Report mar Auditor General Nancy Gathungu ne oyango kaka jotich maromo 128 ne owuondore ni gin jopur. Jotich mag county owuondore ni gin jopur mondo mi giyude hola manichiwo nono maonge nyinyo mibiro juogi mar county. Pesa makore kanyakla en 50.7 million ma nyaka sani county poko recover. Weche mag pacho ni oboke ni ibiro somo kendi kanye ni wuon. Oboke mogik man go ka en oboke mar The Standard makawuono. Shylock economy mar Kenya ka masani koro lokore kuonde ma ji ohole pesa ma iwacho ni kinde matek nduari ma ufuku jopiny oduono, kendo bengi sani koro keto kama tek ahinya ne jo Kenya yudo hola ma opogore. Miyo jo Kenya biro kod riekni mar holo pesa kokalo kuom ji giwegi ma koro timo chenro mag holo ji pesa moluongo ni Shylocks gi, ma bende sani koro weyo ka ji sani mwandu gi peyo, jomoko sani koro chiem achiedh nade gi dangni mar paro makogi nikech riekni mamoko manyaka gi dagodo ngimagi mar manyo pesa. Nondo yango ni joma mine makoro gini koro hinyo ahinya ka koro to pes ma koro kanyakla lawna $657. Bengi sani chal gima odich gi chiwo pesa gi hola ne sirikal, kendo wan kanyo kod digital credit lenders ma odo bedo mang'eny ndi e Kenya masani. Maendi miyo jo Kenya bedo kod chandruok mapek mapok odwaro ne. Report makende yango kamano gi oboke ni. Eite mar ariyo ka en ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany odiochieng' manyoro. Eite mar adek ka Nyakwara Mogajwang' en iko mar okil Kamaloka Chalo Mbobu. Misa mare nyocha otim ka jofwambo ne okomith kata mana thuolo mar go picha. Ik mare Nyakwara Mogajwang' bende nyota eyo mane okomi kata ute mag fwambo thuolo mar go picha kata mana twak nyatende. Ka iwacho ni twak nyoe tinda ni pimo twak gi joma nyo yuoro jolony wetene girwe ma opogore mag welfare. Bende nyo nitiere e liend okil Kamaloka no. Eite mar ang'wen ka oboke ni wacho ni chal ka gima opposition oling' thi kama tuo e kinde ma jatend piny Kenya koro go debe ne nyinge kuom gik ma en owuon owacho no setimo. Wach mar slogan mar one term, oboke ni wacho ni chal ka gima koro duono mane idhiro kod deputy president, former deputy president Rigathi Gachagua, ka koro to jatend piny Kenya William Ruto bende osebedo katiyo kod thuoloni mar temo sungo kendo dhialo gik ma en owuon owacho ni tende osetimo. Osebedo ka ogo kambi e kaunti ma Mombasa mar chiwo wang'e chenro mopogore mag dongruok. Ler mar wach iti mar ang'wen, opposition goes mute as Ruto beats on drum. President and allies are going round in 2027 campaigns disguised as development tours. Ne jatend piny sani koro londo piny gi chenro mag dongruok. Ni chal ka gima oponde weche mag dongruok to gi kiling'ling' ogo campaign. Osechako campaign ma 2027 to ponde weche mag dongruok to kare ye kanyo be ogo campaign gi rieko in a ling'ling way. Ka opposition jonon weche mag siasa wacho ni chal ka gima opposition magi oduono ni mach mar opposition mar kero sirikal tesre en mana luongo press conferences e magawa manyadhi machal ka gima opogore gi adieri ma jopiny koro neno.
Oboke ni wacho ni Rigiji notemo to kata kamano mae chal ka gima medo sim. Ngire Gitile Naituli ma en janon weche mag siasa kendo japuonj mbala mar alieny wacho ni chal ka gima opposition pokoloso odgi ni kadipone gi nyalo loso odgi nitie gik mang'eny ma ginyalo siemo ma kamoro nyalo miyo gi nyingi bed maber e bwo loch mar William Ruto. Tinende weche mag ng'anyo, weche mag telo moko dhi kare kanyakla kod fuok mar mibadhi ma osemako sirikal gin moko kuom weche mag nyalo yiengore. To kata kamano ni bedo ni koro to gigolo press conferences mane magawa ni gini neno ka gima oseng'iso ni rwako weche mar opposition lothne tie kweth mag United Opposition. Martha Karua bende oboke ni wacho ni oling' thi okong'e kama entiere kato be ni yiero madundo bende koro kayo machiegni ni mano ne dhi bedo ne gira pima ber mar pimo ngufu margi kod sirikal mar Kenya Kwanza. Wach mar nonro ma itimo e sikunde mag sirikal mar diero kendo golo oko ghost learners ni oboke ni wach mar chandruok momako jo Kenya gi weche mag hola mathoth masani koro bedo mang'eny ndi Nyakwara Mugajwang ni oboke ni pajundiko ni oboke ni Nyakwara Mugajwang ka IBC bende yuago dhogi tieko ni omenda magidwaro lao na bilion 1 manyalo konyo gi timo godo by elections mara 24 ma ochan tim tarik 27 dwe mar 11 gani. Odiochieng' manyoro jatatije mar IBC Majan Hussein Majan kaachiel kod jakom Erastus Ethekon nyochopo nyim komiti mar PAC mar pedho dwaro margi makende mar neno ni nyalo bi konygi yo machalo nade mondo mi gita by elections mochan tim dwe mar 11 e yo mowinjore. Eite mar 11 ka mamoko mag pacho kanya kwara mogi okaneno mawenda ahinya manyalo chopo iti pajo ndiko gi pajo somo weche mag ohala ka weche mawuok oko mar piny Kenya ka kanyakla kod weche mag tuke mang'iso sulwe mar piny Kenya ma osebedo ka rieny e ng'wech mag World Athletics Championships Tokyo 2025 madhi nyime e piny Japan. Ka bede Kenya tinende osendiko midila 4 mag goldi, 1 mag silver kod 2 mag bronze kendo koro to ene thuolo mar namba 2 kong'i pinje mani piem makamano. Donge ber ni Nyakwara Mugajwang giko minoro mar boke arito Taifa Leo kawuono nito kawuono oting'a ng'o. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ne japur awuoyo kodi okinyi makawuono. Go kwano madonjo mana ka itiyo kod kodhi mar DK8031 kod DK8033 magi gin kodhi mabende okel kod kambi mar Bayer East Africa. Awacho ni kacha ni mondo ibed gadieri makende mar bedo kod keyo maber, kothe mocha oro, kothe mabende dongo kendo nyak piyo, kothe mabende ocha tuoche, mabende biro mi bedo kod keyo maber kaka japur. Mane geno mari kende. Kau namba mar Austin Okoth no nabere 48 577 495 wuo kode kawuono e yod konyro kaka nyalo konyori gi kothe masani koro gin go. Ma endi okel kod kambi mar Bayer East Africa. Chagua Dikalb, chagua Ubora. Bende nyalo download app miluongo ni Farmrise kawuok e Play Store mondo mi yud kod konyro kawuono. Nyakwara Mogi japur mariek en japur mong'eyo kit kodhi ma odwaro manyalo konye mondo bed kod keyo maber. Kano somo sekondari kama gambo motieke penj Belio somo Mombasa nyadundo mama Belio somo Mombasa nyadundo mama Kocha kopuonjne sikul wagwe to nyithindo pako Chako puonjne sikul wagwe to nyithindo pako Ocha puonje ma nyithindo yie kod Ka igolo pesa kuom agent, ibiro duokni hata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ichulo gi pay bill, ibiro duokni hata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ioro pesa kowuok e bengi nyaka wallet mari, ibiro duokni hata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Bed smart, smarter bundles imetosha. Browse, tudri gi wede kod osiepe to pod ibiro duokni hata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee
fee gi Airtel Money. Smarta bundles imetosha. Yud 7GB juma ka juma, dakika 100 mag tudruok gi network mamoko, to wakno mongi chudo mora mora ka itiyo gi network mar Airtel gi Airtel, to puri duk neta malume achiel mar omenda mani tiyo golo pesa kata transaction fee Airtel Money gi Airtel mar 300 bob kende. Smarta bundles imetosha. Go simu, browse, tudi gi Airtel Money. This star 544 hash mudiriru gi network musiko dongore. Airtel, na bado tuna grow. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga star 531 hash sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Manakamano na wacho ni kacha ni odichieng' ma kawuono wantie kod welo e kaunti mano ma Kisumu. Waziri mar Interior Mano Kipchumba Murkomen, PS mar Interior Dr. Raymond Omolo gi tim mar ngao DIG gi tim margi kawuono ni e kaunti ma Kisumu romo mar 42 mar jokwala usalama 42nd edition. Ka gisebedo ka gitimo limbe gwenge mag Nyanza. Ne gichako kaunti ma Migori, gidhi Kisii, gisedhi dala mar Homa Bay County, Nyogen, Siaya, Nyoro. Kawuono gine kaunti mano ma Kisumu. Kuom mano saa 3 okinyi ma kawuono gibiro bedo kod security briefing e boardroom mar county commissioner. Saa 4 odhi wendo governor e office governor. Saa 4:30 chenro mar ndiko kipande ID mobile registration koro itime mana e laro mar office county commissioner. Koro kionge kod kipande ido timo replacement weche mag opande chandi dhi kacha. Wan gi ofisa ma jondik kipande ma bende biro konyi. George Matewa giri nitie kanyo gi tim mangima mar jondik kipande. Eka bang'e saa 5 waziri biro bedo gi chokruok magala moro Tombo ya Labour College kanyo, town hall meeting, kama bende gibiro poro wach kanyakla nito arita ma county ma Kisumu mangima chalo nade. Jowa modaka Sondu ang'eni ubiro golo ywak maru, Kopere Muoroni ywak maru nyakugol. Wach mar rwata ni nyakuwache ndalo moko no wacho ni rwata uri ogada giro ni winja maber ahinya ni nitiere obila moko manie ng'e gini konywa uru mondo rwata mauke piny Uganda ni ne kaka inyalo ked kode. To maduong' en bedo kod lwasi maber ahinya e weche mag arita. Koro jopiny ma en thuolo maru, kik wen thuolo ma kama we uoko. Saa 12:56 mar okinyi. No. Kalameni e Radio Ramogi. Mawuok masani. Wala uferi. Mbao nyako bambo. Wadi mbita. Mawuok express mama idi kosa akonyi tingo. To ming'engni mama wan garaka mtoka mawuok. Ishirini. Owuok ka onge mino mama onge mino. Apar kende nyaka holo. Twende mbao wemze kimbia tunaraka. Feri wala uferi mama. Ai teme bedo faster. Okay. Temo bedo faster. To mawuono bedhi. Mawuono bedhi ro biane. Bawuok wan garaka. Bimak na misigo. Wala uferi. Bimak na misigo. Manonga maduonde chal mang'eono. In bia. Ishirini. Kikiringi. Nyako kikiringi. Jaki go tinde ga ngone. Ne jaki. In mitingo nyisa ne mama, iluonga ne mama we kuya. Mam no bedhi. Mawinjo mawuok mang'edwaro jaki go ngone. Mama no part time. Part time. Migoyo. Christmas biro. Jaki bigo onego bene timango. Donga se wuok e school. Ema peno go bene timango. Isani ja school mabiro kama rwakore kama mabiro kama go gini.
Donge watieko. Jok neno tiyo ka gi wone chagi ndi. Nini an bacho kisum keno malerbe. Ha? E chagi saidi ni wuok kanyo gi wi nono. Mokwongo kata ionge go. Registration ma jogo jogi bongeni nyathi sikul. Jakom jo ka bongeni nyathi sikul. Mama donga na apanga. Ipanga ngo. Ipango nango. Napango stage. Nyathi dwaro kuma ngo. Idare tieko dalana. Jakibisa paro kata gwi manyongo bede dalana bedo. In je mano mabete marieny madongo gi. Geche madonjo dalana gi digi. Gin ok donjo dalana yaba. Ha? Nyathina. In tieko dalana. In kata gik moko mluongo ni engineer kiango gi. Gin ok deluonga kiango daktari. Ok deluonga dalana. Ang'o mi daluonga dalana ni? Nano chal nade. Chal Mama nade. anapange mna gokini go dia. Well, now shida gipange gokini gisa wechi mana noto school book tiego. Iwoni yoke timo gini manga experience. Well, actually, ayuda akwonga ni dala. Ajaga kwonga ni dala. Ya wanyathi usiku mania. Mato chal gi daktari. ama. Mato chal gi mwalimu. Mato professor. Mato mheshimiwa. Tanda ngo. Mano par kuo madala ni chana dala na yengore kadero. Murumo duma. Enango matimore. Nyathini paro kodango. Ne ero muwuok. Twende. Gari mami no to chien. Mama yedhi. Mawi yodu waneno unge nyaka. Mawi yodu waneno. Akwari dala mwana. Monda kong dala. Tuo kodiji. Kalamindi. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Radio Karchun Ramogi Weche manyien gi Vincent Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni chenro mag dongruoge ma pacho osebedo ka deko kuom higni mathoth nikech weche mag mibadhi. Jaga budget kata the control of budget ogoduonde piny ewi wach agulu mathoth mag bengi machiko kopuodho ma itayo kod piny owacho mag counties. Kod jalup ruoth moro e kaunti ma Siaya jo sirikal mondo mi opuodh wach mar math kong'o mar changa ka bende wacho okang' mar temo tieke osegore Lwanda kuom higni mathoth. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyaore Nyakwar Mogajwang kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni chenro mag dongruoge ma pacho ka osebedo ka dhi nyime yo makare kuom higni mathoth nikech weche mag mibadhi ma olak kaachiel kod kitelo marach mane nitiere kinde mokalo chien. Kanyoloso kar chung' od bura ma Nyali Medre kaunti Mombasa, Ruto ne wacho ni kuom thuolo mar higni 20 mokalo piny Kenya oserem dhi nyime e weche mag uchumi nikech jotelo bende ne osebedo e telo kuom thuologo ne gin mago ma ok dewo wach mar tiyo makare ne jopiny. To thoro maduong' kata gima ne gikete maino margi ne en mana tia rietha gi omenda mag jopiny. Ambayo tungekuwa tumefanya miaka 20 iliyopita, lakini kwa sababu ya uzembe ya uongozi na watu matapeli na wakora. Mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing. Yaani mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana agenda? Kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera. Wacha panganga, wacha mambo ya hekaya ya Bunwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA. Komachielo Nyakwar Mogeni jaga budget kata the control of budget Margaret Nyakango goduonde piny ewi wach mar agulu mathoth mag bengi machiko kopuodho ma bendi tayo kod piny owacho mag counties. Lipode mar omenda ma higa 2024-2025 Margaret Nyakango ne ogolo siem ka owacho ni counties onego bed ni koro yudo puoth kowuok e apise mokwongo motelo ne yawo accounts makamago. Kanyaka gie sani mainga accounts 5,000 mag bengi machiko kopuodho osefweny wacho bende koro lero ni kweto andaki marach mokalo wach tiyo arietha gi omenda mag jopiny. Komachielo en ni jalup ruoth moro ma wuok e kaunti ma Siaya jo sirikal mondo mi koro puodh wach mar math changa ka bende wacho ni okang' mar temo thire kata tieke osegore Lwanda kuom higni mathoth. Jalup ruoth no maluongo ni Nicholas Mudaho ma en jalup ruoth ma Maliera sub location ma yudore Gemiala sub county wacho ni seche osechopo ma koro okenge manyien mar kedo kod weche mag changa onego bed ni koro tiyo godo, ko wacho ni koro inyalo mana puodhe ne jomath kendo chike monego bed ni keto matayo weche mag math. Olero ni changa ok en sum
dwaro ni tie mondo mi sirikal opar kendo wach mar mondo mi koro puodhe ne jomath ayanga. Kane oloso kinde romo mar twak ewi lwase mag arita, romo no bende notisi ni jukwaa la usalama e boma ma Siaya, jatend loch nangano ne onyiso sirikal mondo mi koro sir wach mar puodho wach mar math changa, ka wacho ni duol ma ochung' ne kedo kod yedho mero jina kada kwan mare nyiso ni kuna tamalo 60 ma kong'o ma imadhe pacho ka gin mago machiko ko puodho. Kama bende nolero ne gwenge mag Nyanza to koro kuna tamalo nodwa dhi nyime kendo en 69 kata obed ni apedha kaachiel kod wach mar mako jogo mosebedo kanyo changa to osebed ka itimo kuom higni mathoth to mago duto pok otieko changa. Sir, you would realize that we've worked tirelessly, and if we give you reports of the crackdowns we've done, people we've taken to court, fines that have been put on them, you will still agree with me through NACADA that 60% of alcohol being taken in Kenya is still illicit. Our region Nyanza is still leading at 69% of illicit, despite all the efforts that we've put in fighting this vice. My point is, sir, we've been trying to come up with a policy document to present to you so that we might see the other way of dealing with changa other than penal way of arraigning them to court. Jatend loch nangano ne owuoro ahinya gimomiyo koro changa to ogone okum mager ka kong'o moko machon machalo kaka busa to lero ni en gino bendo puodhi kendo kata mana piny owacho mag counties bende chiwo lesen mar siro uso meke. Mudaho kata kamano ne osiro wach mar puodho nyuoyo changa kendo kanyalore to koro boy maber ka osepime. Gino bendo wacho ni koro biro duoko chien weche mag chandruoge manyalo kel kod changa go ngima dhano, ka bendo lero ni ka opogore gi mano to biro nyaka chugo thuolo mag tije ne oganda jo Kenya. I'm very happy as we talk today. Busa is being regulated by the county government. Those clubs are there, they are operating. Sir, I would wish that in terms of policy making in regards to fighting changa, comparing changa and the spirits we have that come from Uganda, the second generation brews are more lethal than changa. I'm very sure if we provide resources so that we have distillation being regulated, packaging being regulated, so that we have changa from Siaya. Towards this, I know we shall be creating jobs. Ne bende odhi nyime ka wacho ni kong'o moko ma ok opuodhi mosebedo kawuok e piny libamba mar Uganda keto andaki marach mokalo ngima oganda, kendo koro gin koro girachie moloyo ka opim kod changa ma inyuoyo e pacho ka ma bende iloso mana gi bel, sukari, pi kaachiel kod mogo. Bende ne owacho ni kwargi ne okedo kod weche mag changa ka ne en jalup ruoth e higa mar 1968. To kata kamano chandruogno pod nitiere nyaka sani ka koro en bende en jalup ruoth to setemo rakore gi wach mar math mar changa to duto segore lwanda. Gino bende koro wacho ni kaber to mondo sirikal koro chiwo lesen mar kuoto kuong mar changa e yo machiko puodho. My grandfather was an assistant chief in 1968. Those people he was arresting, I'm still arresting them to date. Sir, that indicates that, sir, that can tell you the kind of resilience these people have. And for us chiefs and assistant chiefs who conduct raids, there are some places you go and you see poverty with your eyes. Instead of arresting, you compromise. I shared this with my DCC and I'm happy that you are here because I know you sit in the policy making process so that you can review this prohibition of changa so that we best see how we can assist our people. Jodak mawuok e sub county ma Wendo ywak mokalo iwach mar bedo ni apise ma oganda yude chenro mopogore opogore ma ong'ere ni social service e gwenge makono ok ti. Ewi mano koro gijiwo sirikal mondo mi koro ndik ji manyalo tiyo apisego kendo giket bende gik madwarore mondo mi apisego tiyo yo makare. Kanotelne gi kod mane en Jakom Alensi kinde mokalo chien e gwenge makono Martin Ondong bende ne owacho ni apisego osebedo ka ok ti kuom kinde buora sani nikech onge mag jogo manyalo tiyo e igi. Owacho bende ni en gima lit ka koro jodak mawuok e gwenge ma Wendo dhi nyaka e boma ma Migori mana mondo mi koro gimany chenro makamago ma bende olero ni kinde mokalo chien ne giyudo machiegni kodgi. Awendo kaka sub county nosemi offices kendo ne watemo matek mondo wayud offices machalo manyagolo services machalo mag social kata mna mag nyithindo. Adwa na wuoye wach social services ni wan go office hayo mara jatelo mocha ni kanyo notho. To kang'eyo gima timore minyalo kaw jawendo ni sani kodhi timo gik moko obed update obedang'o tidho mtoki idhi Migori. Adwa na nyis sirkal moriere ni kagiloko policy to nego ginyiswa.
Ondong' ne owacho ni jodak mawendo thoro tiyo gi omenda mathoth ka gidhi nyaka boma Migori mondo mikoro giyud chenro machalo kamano. Gino bende owacho ni ka ber to nego bed ni koro gichwalo gi machiegni gi jopiny mondo mi jo awendo yud mana chenro go e gwengegi kaka ne giyude kinde moko mokalo chien. Kidwa kata mana dhi e bank idwaro authority nyaka idhi mtoke dhi Migori. All groups gi gitingo jogo madipo ni yuto gi piny. But if the government wants to trade with the people, then we must know. I'm now talking directly to our PS who is actually concerning the social services, that you are a son of Migori County. Kindly check on Awendo, and Awendo must stand as Awendo, not going to another place. We have the offices, we have the officers. If you cannot promote those who are there in the office, then bring a new officer to start working. Nyakwara Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro moro ma intie kokalo nyakalondo mari mihero Maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo ene ni gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo sani koro keto orindi maliet mondo mi koro ketie ler winjruok mar deso kata leasing agreement ma piny owacho mare ne obedo godo gi mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology e wach lo mar gero kar tiegruok mar weche mag pur kata Agricultural Training Center e gwenge makono. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi dwaro ler hewi rom mar lo ma bende ne oket tenge ne mbalariany no ahinya bang' sirikand kaunti ma Siaya netamore weche moko bende osebedo ka liekore ni ne en kod chenro mar daro mbalariany no e kar tiegruok mar weche purno. Jafwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Yeri manyo dwa biri mandamano mancha luongo ma university. Ne aweyo mandamano nikech nadwaro mondo watim consultation. To ne giwacho ni onge lo magise mayo university, pokiriambo university. Jodalo winja. Koro mane wach university, koro dwan mondo we are demanding for 50 acre lease, ok 25 acre lease. Emo adwaro kwadwa eka 15 kata eka 20 mani dwa gero campus, wana dwa gero university. Mano jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi makoro rambo ni gin lo magidwaro en eka 50 ni mar mano emo romo gero e mbalariany. We want a university, isn't it? Donge udwaro university? Udwaro lease ma 50 acres donge? Yadima wadano nyako miwa lease ma 50 acres. Tingani bari mazo? Omiwa donge kamano? Donge kamana inya. Omiwa jodalo iru kamano? University ko ger, ekwa nyalo gero. Waka chiwo nyalo convert Malomba into a branch mar Barack Obama University. Kwa segero university si agora gero branches. Wanyalo kelo moro kawal timo kamano kamano. To macha bro bedo campus moro ma tin man pindo moko ni 1000 manitie to kwa kel gi miluongo ni development ma university madwa timo. Ka koro ni to dwaro ni gavana ma Siaya James Orengo mondo wuog oko mondo ler ne jo Siaya kit mbalariany ma ginyalo gero ponono ni ochako ndhus bath lo ma Siaya ATC noero kaka osebed ka ilieko. Chik mar education mar university, Commission for Education Regulations. Wacho ni university mondo gero university nyaka ibed gi 50 acres. To gima Orengo temo ka wacho mapok odwoko en ni en campus kose university. Wadwaro university kodwaro campus. Ke campus nyaka geri 5 acres. To university nyaka geri 50 acres. Koro odwaro kao 15 acres no geri office. Office apenji jodalo ere ngamo sedi office gavana ka. Wadwaro ni mondo Orengo land ni mano osechiwo lease ni Jaramogi Oginga University mar 50 acres. Mondo joko chak gero university. Ana wuon kaka chairman mar budget ayie keto pesa kanyo mondo university oger piyo piyo. To kanyal keto pesa nikech joka poko mi lease. Migosi Atandi mane owuoyo kar chung' od buche mar Lego Usonga kuno wacho ni gedo mar mbalariany no ema biro konyo e dongruok mar boma ma Siaya. Omiyo message mawuok Malomba ka wapenjo Orengo isemiyo Jaramogi Odinga 50 acre lease kose migi lease ma adi. Mane question nikech kimigi less than 50 kitiro wan kichido wan kiger campus wana dwaro gero university. University ko gero tiro biro biro 10,000 campus jogo nyamna keno tiro magihero kaka for now higani nyok gikelo for first years. Nyok gitero first years in another campus makocha giweya wakro nono. Omiyo wan be nafasi mane wan wango mene rasanga kama okelo nwan mondo wabed university Siaya. En gima chawacho no konyal weyo. Pogruok mar bondo gi Siaya en jo bondo no university okama. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. E weche mamoko Nyakwara Mogi ni moko kuom jokanyo mag din jokopere gwenge ma Kuria dwaro mondo mitend kanise mag jokopere Thurka omigi dinari kata diocese margi ma bende giwacho ni osekawo ndalo mathoth nyaka ne gikwa. Bende ne giwacho ni gionge kod chandruok moro amora gi tend diocese masani mantiere e kaunti ma Homa Bay mak mana ni gin bende koro gidwaro margi e gwenge ma kono. Jafwambo marwa George Juma gi ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Migori. Jokanyo ma kanisano mag Catholic e gwenge ma Kuria wach ni gionge kod wach malich kod tend diocese ma Homa Bay. Kata kamano
gima gidwaro ene gini bedo koro gibedi kod diocese margi. Wakristo wetu ambao ni wamama, vijana na wale wakongwe wanafikiria labda kuna watu ambao labda wanachokosa kanisa au wana ufuatiliaji fulani au wanatafuta uungwaji mkono au uongozi. Sio hivyo, ila tu ni kitu tunataka ni huduma ije karibu na sisi kulingana na sisi mahali tunatoka. Samuel Chachmanye kanya kanisa mar Catholic egigo magi timaru wachne gombo margi eni mondo koro gibedi kod diocese margi mondo giru chenro mopogore opogore ma kanisa ni machiegni kodgi. Owacho ni nyaka sani koro chunogi ne nyaka gidhi nyaka Homa Bay kama log tich mar Homa Bay Diocese koro yudore. Si vibaya tukiomba na sisi diocese yetu kama Wakuria, wale mapadri tuko nao hatuna shida na wao kwa sababu wanafanya kazi. Wakati tumetembelea shughuli nyingi katika documents tukisipeleka katika ofisi husika, tulipelekea nunzio mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Kenya, tulipelekea Archbishop wa Kisumu, wakatushauri kwamba hatuchawa na makosa kwa sababu tunahitaji huduma iche karibu, na hasa hiyo ndio kitu inatusumbua. Tuletewe huduma yetu ili na sisi tuweze kujiendelesha. Hata wale wamama ambao ni wakongwe kuja kufika Homa Bay sio rahisi. Maeno siko Johannes Chumbe kaachiel kod Peter Mwita obende wacho ni dwaro mar koro gibedi kod diocese margi e gwego ma Kuria ok nyis ni gintie kod paro marach, to gombo margi en ni mondo koro gibedi kod diocese margi wegi ma bende ginyalo tiyo godo e choro dongruok mopogore opogore. Kusema kile unachokiona haimaanishi umekuwa adui. Sisi ni Wakatoliki, hakuna tunako kwenda, lakini kuna msemo anasema tutabanana hapa mpaka kutakucha. Hapa ni kwetu, tunapambana ili turekebishe nyumba yetu ikae sawa. Hivyo tunaomba viongozi wetu ndani ya kanisa wahakikishe ukabila hauonekani ndani ya kanisa. Mwita wanjo kanyogo ma Catholic egego ma Kuria sani bedo kod pek mokalo e manyo chenro mopogore opogore manyaka giyudi e log tich mar diocese ma Homa Bay. Tunaomba kwa unyenyekevu baba wetu Askofu Michael atupatie jimbo letu na sisi tuwe na jimbo letu ambao tunaweza tukiwa nalo. Bila mimi naona tunaweza kupata mapadri wengi wa Kikuria, hata wasichana wetu badala ya kukimbilia kuolewa kwa mapema wanaweza kwenda utawa tupate masista. Nenya Kalondo Maramoiko ke county ma Migori Anjo Juma. Gilipot mar Jo Juma ochope giko mar miwech manyien adi manyakwaro mogi watudre sa adek ne weche manyien ka gibro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Ka igolo pesa kuom agent, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ichudo gi pay bill, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ioro pesa kuom bengi nyaka wallet mari, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Bed smart, smarter bundles imetosha. Browse, tudri gi wede kod osiepe, to pod ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee gi Airtel Money. Smarter bundles imetosha. Yud 7 GB juma ka juma, dakika 100 mag tudruok gi network mamoko, to wakno mongi chudo mora mora ka itiyo gi network mar Airtel gi Airtel, to puri budok net malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee e Airtel Money gi Airtel mar 300 bob kende. Smarter bundles imetosha. Go simu, browse, tudi gi Airtel Money. Star 544 hash modiru gi network musiko dongore. Airtel, na bado tuna grow. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mta kendo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pa ingirio marfanda koso pesa usitens to record kasukura file the subani se chono madonze doze ukti nyaka sato munda chiri girianka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM kikeralf Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Radio Karchun Ramogi Hey Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun
Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni nyakora mogi mesa mar weche tuke kama yudo ni Kenya ne ochako loyo midila mar gold kod bronze kuom thuolo mar ndalo abich kendo e piem mar ng'we makoro dhi nyime e boma ma Tokyo Japan. Seche bende jang'wech mar auma Faith Cherotich ne oloyo ng'wech mar mita 3,000. Seche bende Reynold Cheruiyot bende ne otieko tielo mar adek. Nyaka koro sani Kenya nigi midila mar 7 kendo en thuolo mar 2 ka thuolo mokwongo ma kod piny mar Amerika. Faith Cherotich en jahigni 21 ka nyaka sani ondiko rekod manyien mar piny mangima bang' ringo kuom thuolo mar dakika 8 kod nyiri 51. En mano koro nyiso ni en jaloch kendo kata kamano nonyiso mor mare e yo machalo kama seche bende ne oyudo lojno. I'm so happy. It's my first time to be a world champion. Last time I was a bronze medalist in the world championship, and it's my second world champion. And I'm so happy I've been progress good. My progress has been good. Since I joined senior category, and from bronze to gold, yeah, what an amazing. Cherotich ne omedo ni ne rik chunye ne dwa tho to kata kamano ne oduogo jiwore ma otieko kendo ma okawo loch. I almost to give up, but I told myself if I have reached the final, why not can I maintain the pace? Then I realized I am strong on the last barrier, so what about it? And I normally have a kick. I believe in myself for that. Ne bende otiyo gi thuolono mar ne duoko erokamano ne johera duto ma bende osechung' kode kama bende ne onyiso mor margi ka owacho ne jogi mosebedo ka jiwe wach mane omiyo bedo jaloch. I'm telling my fans thank you so much for the support, for the prayer. I know they have been praying for me so much, and I thank so much. Thank them. Nyakora Mugajwang kapod wadhi nyime kod weche mag tuke yana mondo mi arwak Vioja Victor. Yes. Oyawore nya. Nya penjo moro. Yes. Team mancho tugo gi PSV. Ni so many PSV endo? PSV Eindhoven man Netherlands. Yes. Nen team moro iluonge norwako uniform ma yellow kama. Team ni eno akanye. Nikech no gega to bira te yudo kogo PSV gundi adek. Ing'e ni tuke mag Champions League format mar diero gi tinde opogore kaloro kod winjruok ma oket kod telo maduong' matayo adhula e pinje mag Europa kocha ma bende koro pinje mane bwo UEFA thoth gi mag gin pinje mane Europe gi leagues mag gi mopogore opogore. Koro yedo kanyo ka wan gi time matindo Bodo Glimt gini nitiere kanyo, wan gi Young Brothers mawuok Switzerland gini nitiere kanyo, Augsburg gini nitiere kanyo, Slavia Prague be nitiere kanyo, Pafos, Olympiacos. Slavia Prague ok team matin. No, okay, en be ne iye kanyo. Pafos ok team matin. Ne iye kanyo. To kata kamano, ing'e ni Bayern Munich nyoro nyodiemo Chelsea gonde 3-1 ka jatugo Kane ne manyo lo gonde 2 manyo konyo Bayern Munich ka Chelsea nyo okowuok nono ne giwuok kod gol 1. PSG man Paris Saint-Germain nyolo Atalanta mo Italy gonde 4-0 ka Liverpool nyotony nikech gol madeka mogik manyolo kod jatugo mo piny Netherlands Van Dijk manyo miyo gi fuongruok makende bang' ka Atletico de Madrid nyo gilo gonde 3-2. Ne chunygi gudo nikech nyo gitemo yoro Atletico to kata kamano nguvu no chako duogo ne Atletico ma ochako equalize ka koro ne odongre kama tin kene to pira rumo chagi medo moro to Liverpool chako medo moro mar miyo gi yweyo. Liverpool no ka struggle nikech nyocha no ka gitugo league gi team cha luongo nango yawo EPL ka nyocha gitugo chieng' Jumapil ka koro to nyocha gilogo gol 1-0 opira mabene nyolo e dakika mogiko kalo kuom penalty Burnley iluongo ni Burnley. Burnley no minya. Burnley no ing'eni ma nyocha itiego kod kocha masani tieko Bayern Munich. Vincent Kompany. Ajax Amsterdam nyolo kod Inter Milan gode 2-0 ka Olympiacos nyuka modhi kod Pafos
mane ok gilore. Kawuono chalo nade Nyakwara Mogajwang? Kawuono ni endi ema bende wageno ni Barcelona kawuono ni e pap kendo kod Man City, kakoro to Club Brugge rado kod Monaco, FC Copenhagen kod Bayer Leverkusen, ka Eintracht Frankfurt kod Galatasaray, Newcastle United rado kod Barcelona, Sporting Lisbon kod Kate Almaty, Man City kod Napoli, ka Copenhagen awacho kanyo ni kod Bayer Leverkusen. Man City ni pacho, ko Napoli ni bende oktugo. Nikech king'iyo kaka gitugo e Serie A, Napoli mar Italy. Gin be ginyalo buogo jowagi. Iparo nade? Ka ne idwa go punda. Prediction minyalo chiwo kawuono e kinde Barcelona. Gi Newcastle. Gi Newcastle. Barcelona dhi yoro Newcastle. Barcelona dhi yoro, wang'isi kaka dhi wuok. Wachane. Monaco nyalo lo Club Brugge. Dimos nikech nitiere jawinjo mag sani ndiko gigo dwa dhi kawo pesa. An weche ugo mag gine nego wang'iyo gividongo ni head to head. Okay, ara chaki. Mar Man City gi Napoli ni to beto tek, to kata kamano Man City nyalo tony. Onyalo bedo very slim victory. Man City ni dala. Yes, gindala. Gimpere kit mpira wa Man City tugo, mano Man City dhilo Napoli. Man City en bahati nasibu sane. Joti mangone Man U. Macha ne gido kama yiwerore. Aya, kasto kibire machielo. Monaco awacho ni nyalo yo Club Brugge. Bayer Leverkusen kod Copenhagen ka Copenhagen. Amodhi moro nyalo wuok ka kata Copenhagen. Kata Bayer Leverkusen be osebedo gi weche gi mang'eny, wilo kocha kiana ng'oa. Sporting Lisbon mar Portugal ni to dhi ng'weto ka kawuono. Gidhi yuto nyalo bedo gode ariyo kata adek kuom Kairat Almaty. To Eintracht Frankfurt mar Germany ni kod Galatasaray. Gin bende ginyalo Galatasaray nyalo win. Embe okoyot, en beno pek 50-50. Koso 45-45. Either of the teams to win. Kala ginyalo wuok amodhi. Newcastle gi Barcelona to dhi chamo chuny joge. Wang'isi. Barcelona dhi chamo chunygi. Ayie. Mane kaka entiere kae. Onge wach kare. Abro duoge thuolo mar seche wabiro nyime ne weche manyien e yo machuok. Erokamano. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Japuonj Dalmas Otieno jatugo namba 2. Gisa kaine maka juma kake dimbe ne kaka en. Ambe asebedo kalibu weche mag tuke. Tipenja kanyo ni to Vincent Wodo Yohani jatim mane. Abro penja nena. Ka in jal ma jatimo hala to kamoro ineno ka stock dwadi ka gimarumo kama to pesa mar wero tami Nyakwara Mogi kikideo ni mar sani koro wantie kod konyruok mokelwa kanyo kod bengi mar Coop. Wacho ni kanyo ni wan kod yo ma jatimo hala nyalo migodo pesa moro nyalo konyorego e yo mayot ahinya. Kokalo kuom medo stock Nyakwara Mogi. Koro gimetim limbe branch man machiegni kodi to dipo ka yudo konyruok. Miya pachi kaloro koda gima jalup ruoth owacho ni chang'amo neno ne kopime konywoe e lwasi mowinjore moboye ma KEBS bende oketo nembe margi mouse dipo ka midhiero makoro waneno gi biro bedo maonge ng'ama biro bedo ka koro yoro manyo kong'o manengo ne ogonyore e piny Uganda. Ma jalup ruoth wacho ni nonro mar Nakada wacho ni macha makoro rach ndi ketho ngima. To chang'ani beto berbere kopime to ok no ber to kipimo rang'iny mar kethruok mar ngima ng'ato gi mamoko ma jomoko ago e pinje mag Uganda nikech kaunti ma Siaya waluongo ni en bende en border county. Nikech king'iyo dho nembe ma wan go kidhi Osieko ibiro yudo kanyo ni mwandu mathoth mag Uganda ni e dho nam kanyo moting'o nyaka contraband gik ma chiko kopuodho. Kuom mano jalup ruoth bende wacho ni apedha kata raids magitimo idhi e dala moro kaka jalup ruoth morito gweng' tiyudo kanyo ni ok en hero mag jodala no chwako kong'o to en chandruok emomiyo gichwako kong'o makidhi kaka jasirikal nido mako jomoko to wang'i kendo osemi picha ni ma dala man gi chandruok to kaka jalup ruoth ma orito chik chuni ni compromise tiji gi chik mar tich tiwe gi aweya kaka wache clip miwinjo na Nyakwara Mogajwang'. Iparo ni gin riekni mage minyalo kony godo sekta ni. Mutudho notemo
kata kamano chikno pod odiedo kamoro. Kete mana ka. Seche moko ibedo ga e mudho mane okichano, kata gas mari seche moko nyalo rumo ga e dier otieno. Simbi bende nyalo kethore apoya nono. Bende ing'eyo ni nitie kambi manyalo miyi duoko makare ne magi seche duto, kochakore mwandu mag sola kod simbe mabeyo mayudore e nengo mogonyore kaachiel gi yor tedo gi gas. Sunking miyi yor chudo mayot mondo idhi nyime kod ngimani mapile. Gweri gi ng'ikruok ma sa ka sa mondo iwinj maber kaka pile. Dar ichak tiyo kod gino minyalo geno kuome. Ti kod mwandu mag Sunking kawuono. Ne mathoth, lim duka mar Sunking mantie machiegni kodi kata di *305# kata iwatole namba mar simo mar 0709474470. Mano timore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 18 dwe mar 9 higa 2025. En odiochieng' mar 261 higani kodong' ndalo 104 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1964 romo magala moro mar OAU Ad Hoc Committee notimore e boma ma Nairobi kaendi e bwo telo mar manen Prime Minister mandalogo Migosi Jomo Kenyatta. Be ing'eyo ni guok ka mor to ndeko iwe korachwich to ka ok omor to ndeko iwe koracham? Mae en kaluwore gi mbui mar pinterest.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Abro mi thuolo mondo wacha koda ka bende nyakwara mogi namba 9 pod amedo ng'isi ni kaka ja ohala ma en kinde ma koro nyalo konyori kokalo kuom chiwo mogeno kanyo kod bengi migeno mar Coop kawuono. Gimetim inyalo timo limbe e branch mar gimano machiegni kodi, chenro mageto jo ohala matindo kod mago manie diere. Kaw namba ni dipo ka okonyi. Namba 0703 ohandi kik kethre, stock kik rumni nikech ionge kod namna mar manyo stock mamoko. Mana Coop kende mabiro goli oko mar misendi minyalo tiyogo kiwacho ne customer ni gimoro amora nitie jatelo, gimoro amora manitiere customer nitie. Inyalo limo branch man machiegni kodi mar Coop kawuono mondo ichaka kod gi nyakwara mogi. Namba 0703 Mara mogi. Oyawre Makajuma. Oyawre jatenda. Ma Jose Jaledi Wood Semerata. Jose Jaledi Wood Seme miawach. Kodi winjo Makajuma. E piny ka ing'eni ng'ato ka ng'ato nigi yore mar yuto moyudo go chiemo mapile. Samoro tich minyalo tiyo maduong' en mana tich chwako kong'ono. To en tich bende manie kit ngimani nikech samoro moko gi ok inyal. To mano be makonyi e puonjo nyaka nyithindo. Koro an da wacho ni chike ma omondo redi to jogo mondo wawo chwak kong'o nikech mano e yorgi mar konyruok. To chike ok dhi koro dhi to dwa toyo nyaka gulni. Kapok itoyo agulu to kuong ing'i ni jogi survive nade. Kamano. Erokamano ahinya. Mara mogi oyawore. Oyawore machiegni? Ngani ka deje da kindu ba wur ko nango ngado. Yes. An gima na wacho kanero. Kwa chwako changani ndiye ndimo sekonyo jima tot lakini. Changata en gima ber nikech chwake yo moro podho lakini apani en mana ni koro joma madho kong'o momon matek kande. Ema bet nyaka bed ni nodhi okawo license moro ma koro diyo jo chwak chang'agi nikech ng'eni chang'ato nigi market saidi. Chang'ato onge license mimiyo ng'ato sani chadi. Emomiyo ne wakwa ni koyie mar mondo mi kik direngi kata nawinjo ka kinde moko jafwambo moro bende ne wacho kanyo en achiel niya mondo kik ket jowagi ng'wech moro matek. Ing'eni chiemo be kowe aweya fuyanga kama endi ni koro weyo tidhi yudo ka be ichamo ochako jogo mana ji kata chiemo mwachamo sani ni mwadwa ng'iewe dukni ji eki. Iyudo ma ka gin bende gin kuonde misojo osuru to maendi be koket misojo osuru kae to en bende inyalo kete fuyanga to be pesa tamo mana ng'ato to be oyueyo ma kaka docham chiemo ma kawaida. Erokamano. Gima chief wacho kanyo ni nitie chik miluongo ni Alcoholic Drinks Control Act
Alcoholic Drinks Control Act mane wang'eyo ni Mututho notimo mana amendment, ne obiro mana gi lokruok mamoko ne chikno. Bang' kane chikno nopuodhi, achiel kuom gik mane opropose kata mane otemo jiwo ni chang'ane konyuoye lwasi mowinjore, ting'iyo ni to hygiene, ler kaminyuoye kong'o mar chang'ane okete nade, to KEBS gi jo public health gi certificates mimiyo ng'ato chako kambini be inyalo mi jowagi mondo mi gitime, kik jomoko ru gik moko gi formalin kia nang'o gi gik moko magala madang' kelo wedea mbele ka. Koro kata jo KEBS certify gigi ni gini content mare en content ma within dwaro mar dhano ma ok nyal hinyo ng'ato e rang'iny madwarore, e rang'iny marach. Ma emomiyo, to kata kamano ywak nyocha nitiere bende ni ni chal gima kembe moko madongo mag andiwo ema samoro nyalo miyo chik ma kamano ok nyal neno ler nikech dipo ka omayo gi chiro. Magi gin mbaka ma osebedo ka gore. Jalup Ruoth wacho ni ka wanyalo bedo piny, wabedo kod regulation, chenro moro mabro tayo kaka inyuoyo kong'o mar chang'ane, kaka ipuodhogi, kendo kaka iboyogi. Chupni mondik ni made in Ugenya, made in Alego Usonga, made in Kisii, ma ok ni kitimo raid niyo ni yudo bad dhano mothal ni miruogo, lewni machogo ni yudo kia nang'o ang'owa, gik moko magala matek wacho gokinyi. Chief wacho ni asetima pedha nyaka ne Mia Kiraun ni, nyaka kwarwa be nogol lweny ni. Joma kwarwa ne mako, poda mako gi nyaka kawuono. Ni kidhi mier moko migo wang'i, to ayudo ka kanyo chandruok ema nitie otimo lim tidi, ma kaka dang' imak ng'ato itere ka sirikal bedo matek. Ichalo ng'ama koro poro chumbi e adhola e tie ng'ato. Chief wacho ni waziri ng'iye gini, japiny iparo nade? Maramogi. Oyawre daskari. An maber ahinya telo. Kamano ma Nyakwar Matengo miya wach. Jalup Ruoth nyowacho gimoro mosetamo dhano wacho. Kendo nyogole in a way ma ka ng'ama ne wiye ler. To onego bed ni obedo piny to ng'iyo ni to Jalup Ruoth ang'o miokelo gini. Nikech Victor, waseneno kimako joge ni omagi gi kong'o ma chik ok opuodho. Ato kamesi koro ok ni ametho. But kineno kong'o mimako gi ni chik ok opuodho ne, kong'o nilose kama ope, nilose gi mogo, nilose gi sukari, to gi gik moko ma ji ong'eyo, to kong'o ma iweyo ni chik opuodho ne, gin ji adi mong'eyo kaka ilose, tilose kanye. Iwinjo, koro ing'e ni gini onego bed ni nokedi na we ni ng'e kaka inyalo chung gini mondo kaka obed source of employment. Ma kowe maber to ni create jobs ne oganda, nikech en gimoro ma clear, pok onego bed ni lawo jogi ni en kong'o ma chik ok opuodho. To en gimiloso openly ma ng'ato ang'ata ma kata nyathi matin neno kaka iloso gini. Koro jatelo dhi obedo ne piny mondo ging'e ane gini e yo ma ginyalo kete godo mondo kel source of employment ne oganda ma Siaya. Erokamano. Thank you. Our regional commissioner, county commission, and all protocols concerned. Sir, my name is Nicholas Mudaho Awor, Assistant Chief Malira Sublocation, Malanga Division, North Game Location in Gemiala Sub-County. Sir, I was very happy to see Mr. Orengo around. My issue touches on national government and county government policies. Straight to my point, sir, I would wish to address illicit brew, which is our commandate, and to this regard, Changa. I'm happy also that Nakada is here. Sir, you would realize that we, as a team here, we've worked tirelessly. And if we give you reports of the crackdowns we've done, people we've taken to court, fines that have been put on them, but you will still agree with me through Nakada that 60% of alcohol being taken in Kenya is still illicit.
Our region, Nyanza, is still leading at 69% of illicit, despite all the efforts that we've put in fighting this vice. Why are we not still, the statistics are still showing negative? And sir, I would draw you back to where the prohibition of Chang'aa came from. It was categorized as local brew, just like Busa. I'm very happy as we talk today, Busa is being regulated by the county government. Those clubs are there, they are operating. Sir, I would wish that we as a team, in terms of policy making in regards to fighting Chang'aa, let's look it broadly. Chang'aa, it's in composition. The illicit thing is only that it is not regulated. But comparing Chang'aa and the spirits we have that come from Uganda, the second generation brews, it is more, the second generation brews are more lethal than Chang'aa. My point is, sir, we are a team of students at Jaramogi Oginga Odinga University doing policy and development studies. My colleagues are here, 7 of them. We've been trying to come up with a policy document to present to you so that we might see the other way of dealing with Chang'aa other than penal way of arraigning them to court. This also, I'm very sure Mutudo had started something of the sort. I'm very sure if we provide resources so that we have distillation being regulated, packaging being regulated, so that we have Chang'aa from Siaya that can be sold under capes. Sir, I'm not a partaker of Chang'aa. I'm presenting my views. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chunjano. Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto sidayanga wuodh gach reru mawuok e chuny boma ma Mombasa nyaka e tesend gach reru mar SGR Miritini mantiere ka chung od bura ma Jomvu e gwenge mag Mombasa. Kane olose nyasi no mabende nobagi e tesend reru mantiere e chuny boma no, Ruto owacho ni okang' masidho gach okolono geto duoko chien dhungruok mag nyamburko kachiel kod masiche mag apaya e apaya ma wuok Miritini nyaka e chuny boma no ma Mombasa. Bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa teksi mpaka shilingi 50. Mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Tuko na kilomita karibu 35 kwa sababu pale Dongo Kundu pia niliwaeleza watu wa Mombasa, tumeongea miaka nenda miaka rudi kuhusu mambo ya special economic zone ya Dongo Kundu. Jogo mabende brutio kod gacho kolono koro brochulo shillings 50 kuke chuny boma ma Mombasa nyaka tesend gari ma Miritini. Komachielo piny Kenya geto ya olai mabiro konyo e yango gope duto ma piny Kenya ni godo kanyakla kod nono kaka omenda mag piny owacho itiyo godo. Laino ibro yaw kachiel kod agulu mar piny owacho mar bad migawo mar omenda motisini TSA kendo biro konye kano omenda mag piny owacho. Jagoro mongirore bad migawo mar omenda Laktar Chris Kipto wacho ni lokruogego biro kelo yot e neno kaka piny owacho tiyo kod omenda kanyakla kod chiwo ler e bigope ma piny Kenya ni godo. Magi ne oyango bang' romo gi apisa mabende ochung'ne tayo budget ma pacho kae Laktar Margaret Nyakang'o. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi.
Kawatieko weche mag ohala en kambi nyamburko mating'o jowuoth mano mar Uber oyango kuom thuolo machielo geche mako jowuoth kar neno le ma Nairobi National Park mabende otisi kaka Uber Safari e seche mabende odhialo nyasi mar higni 3 nyaka ne ochak tich e pacho kae. Uber Safari koro yudore e Play Store kendo chiwo thuolo ne joriembo mar ng'ado tickets ne welo mageto timo limbe e kar kano le. Imagine leaving the city and within minutes you're surrounded by giraffes, by lions and rhinos, and with the city skyline of Nairobi as your backdrop. That is the magic of our Uber Day Safari product that we launch here today. For those that are looking for something truly unique, we are absolutely thrilled to announce the exclusive Uber Night Safari. It's rare, it's extraordinary, it's one of a kind, ever before. Mago e weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo, onge ng'ukni kod wich bar. Lim bad bengi mar KCB mora mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wigo! Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mana kaka nasing'isi motelo kacha ja ohala ma en kinde mari mar go girungu kendo yudo konyruok ni mar Coop Bank sani koro miyot mar bedo kod mwandu mi bedo go kaka stock mar ohala. Onge gimaracha ahinya ne ja ohala ka customer ko biro to nitie gik moko ma ojanyiewo ga e dukani kata kari mar ohala to kawuono ing'ise ni onge, kiny ni onge, dipo ko yudo kama chielo makoro iwito customer no. To kapar kamano en ohala maber manyalo konyi. Mae momiyo Coop Bank sani koro biro mar temo joli kendo mako bade gi product ma sani koro gibiro go magiwacho ni gimoro amora nitie jatelo ka customer ko biro ti wacho ne gichir ni gima customer dwaro nitie, ok ius gima onge, iniuso gima nitie. Koro mondo imed stock mari moromo mondo customer ko bito yudo gimoro amora madwaro, wuo kod Coop Bank kawuono kitiyo kod namba mar 0703 kata kilimo bar giman machiegni kodi to iniyud konyruok. Bende ki oro negi ote mar WhatsApp e namba mar 0736 kito ohala mora mora miloko nyakwara Mogajwang'. Ok ni en ohala mani mala ahinya oyo ibeda swekra, kito ohala mora mora miloko to ine ming'e pek, ine ming'e kama wuoche digo, wuo gi jo Coop Bank kawuono to ibro yudo duoko maber pile ka pile. Banki ne mano kende wendo mara japuonja kelo kamisori wabro bedo kode kaira mogi baraza kanya kwara mogi ka wagomba ka weche maga somo ka watbro temo ng'iyo gi thuoke mopogoro pogore. Ero kama na enya Jeremy Ochieng ng'isa kanyo ni makaji mawinji maber ahinya. Nixon Obarija Kabunde ng'isa ni very brilliant to the right audience and articulate. Makofi kwa jalup ruoth nyo wacho wach mangima nde. Ero kama na enya Josiah Oduru wacho na kanyo ni makaji wani mano ruoth morito gweng'wa kendo ruoth ni tiyo maber kabisa kendo kantie mechi moro ma waziri onego miye en kongo en kongo. Rach mar kongo en ang'o? Okelo addiction, tuo mar obwongo. Alcohol Act is very clear. Chike makonyo ohala mare ler en mana kethruok mokelo nyalo hinyo ngima dhano. Benda Omeme Ochola wacho na kama ne ote Marekani. Nicholas Adem wacho ni maka juma chief no wiye ler sana, ruoth wiye ler kabisa. Ero kama na inyam Evans Sasio wuod kara chuonyo maka juma waro maber wanone no mana kama pinyo chiko ge odichieng' makawuono. Ero kama na inyam Musenye kuom wito mama ni Jerusa Asio gi joka Pastor Zablon Asio lamo kende. Okay. Oluoch kwaga jauriri. Ero kama na inyam arita makisumu to rach ndi maka juma jomoko sani onore beto manaji aoyae. Mano wach ma ki yudo waziri mar interior kanyakla kod PS
to nyalo konyowa kabisa. Erokamano ahinya. PSA mondo molo winjo chenro kendo nyong'isa ni jopiny wacho nang'o kuom arita ma Kisumu e kinde ma bende chenro mar kawo pach jopiny dhi nyime kawuono e kaunti ma Kisumu. Japuonj osechopo ka to wacho ni achiel kuom gik manopuonje ka japuonj mapuonjo jopuonj kendo ng'ama ochung' ne ratiro mag jopuonj en rito saa. Kendo ane mochiegni dea kane to ne wacho ni saa 1:30. Mwalimu yaore. Oyora ahinya Victor. Wach mandalo. Angima. Erokamano ahinya. Erokamano. Pod ukedo nyaka karang'o? Wan uchweyo mondo wakedi. Koro kwa kati moro waonge gi oxygen. Yes. Koko wakedi. Erokamano. Yes. Ngima ni gi jogi? Adhi maber. Erokamano. Union bedhi maber. Okay. Yes. Apaka mago union mang'eny. Apaka to onge. Mane ndene chamar union. Okay. Erokamano. One created to involve in crisis. Yes. Erokamano ahinya. Yeah. Japuonj weche ng'eny ka. Yes. Mago moni wang'igi anena. Yeah. Nitie kamoro ma asome gazet ma kawuono ni Teacher Service Commission obiro gi regulation moro. Yeah. Mawacho ni japuonj mondo ibed e rang'iny mar principal mar secondary school nyaka ibed gi master's degree. Mondo ibed deputy nyaka ibed gi master's degree. Ma en wach mosechoponu to be ne okaw pachu kaka stakeholders ma gini koro mulo. Ineno gima timore Victor? Yes. Ka ng'ato nigi tich to dwa ndiki tijno en emong'eyo ujusi modwaro. Okay. To kaluwore gi somo masani an ok ane kamano makosa. Okay. To en mani kaka nondik ji puonje tich nok oket masters as a condition. Okay. Koro sani endi wabiro mapenjo ni to jopuonj adi ma gisegolo magimiyo scholarship mondo dhi otim masters mondo bi administer schools kaka gidwaro. Piny dongore japuonj to somo bende medore. Yes. Kata wana iwa ka nitie joma pod dhi e sikul to gichulo mana fee kendgi. Ang'o mondo japuonj chulo school fees kende no wuon? Victor, mondo medre ni tich ma jopuonj timo e Kenya ka gitiyo ne public. Okay. Koro miyo public ka dwaro services mabeyo mar japuonj to nego beni gichulo. Okay. Gisulo somo mar japuonj no. Kata mana police ka dwa mondo mak munde maber. Yes. Oko ka no dhi kaw kurs mar go bunde kende. Nyaka beni supervisor ne magole nyise ni koro inadwa mondo igo bunde ilani. Okay. To mai kurs materie. Kakitimo gi doctors. Kakitimo gi doctors. Sirikal miyo gi scholarship. Scholarship, yes. Sirikal wijore gi Higher Education Loans Board ni miwa jo. Mane gimo nego timre. Okay. Yeah. Kaka yudo ni gima timore kada thuro ka. Yes. Jok mose konywa iluongo ni development partners. Mose bedo ka improve the lot of teachers. Okay. To sani endi kata kidhie e budget mar minister mar education onge ma momi mar japuonj. Iyudo ka gikaw gin gi budget mar scholarship to gimiyo mates gi to gi nyithindgi onge modhi ka japuonj. Teacher Service Commission ma tich ne en managing teachers to kendo ng'iyo quality mar japuonj gi tich ma japuonj timo onge gi scholarship. Mano geche ni en rocho ratiro mar employment mar japuonj. Okay, nikech kadhiga jogo house kaneno kanyo koket lendo ni wan gi scholarship programs mag Japan, mag jopuonj mag sciences gi STEM, kidije mopogore opogore. Magi ok chopnu. Wapim nini mane iyudo kaka japuonj ayudo. To Teacher Service Commission nyalo tamre miyo japuonj no kata rusa. Okay. Mondo dhi otim course no. Nikech gin gionge gi program mar scholarship. Okay. Yes. Donge TSC osebedo ka temo nyocha gibiro gi chenro miluongo ni TPD ni. TPD ni Teacher Professional Development ni. Magi dong gin yore ma bende biro mar konyo tego jopuonj gi wach mar quality miwacho cha. Mano adier onge ng'ama osetamore. To wawacho ni TPD gin gik moko mana ma ipuonjo ji mana kaka ji nyalo file documents. Okay. En basic clerical. En basic clerical duty ni ma ifilo kama ma endi value ne kama ka okutimo to koro ko bifolo tich mutimo just like that. To onge ching ma Teacher Service Commission osegolo scholarship 400 ni jopuonj dhi somo Nairobi University kata Kenyatta University ni gidhi timo new approaches to teaching mathematics. Mano pok gitimo. Erokamano. Igni adek nyaka ne obed gi sirikal mar Kenya Kwanza. Gisedhach kodu nade kaka union? Victor, ka endi nitie mixed grill. Mixed grill nitiere ni mokwongo adwa wacho ni sikal ni to osedhi kodwa maber e yo moro ma achiel.
ni jopuonj osendiki maonge sirikal mosendiko nyaka nadonje union. Okay. Nikech jopuonj sani endi kaka owuoyo ni kawuono jopuonj osendiki 76,000 mondiko on permanent and pensionable terms. To wang'eyo ni bende by the end of the year wan gi another 24,000 modhi ndiko on permanent and pensionable terms. In 3 years maendi Kizungu wacho ni unprecedented, pok otimore before. Ma sirikal kende mondiko jopuonj. Ng'amano biro kode machiegni mandiko jopuonj en Kibaki. Mane wadhi mana e gombo mondo ndika 18,60 mane ndiga 2011. To bang'e pok waneno mano. Okay. Yeah. Koro maendi kanto gisedhi kodwa maber. Okay. To bende waseneno ka ok gisedhi kodwa maber e yo maro machielo. Next sama ne gindiko jopuonjgi ne ok gitimo gimiluongo ni rationalization. Okay. Mar posting of jopuonj. Iyudo ka jopuonj kane wan e transition mar junior school to senior school. Primary to senior school. Iyudo ka jopuonj nondiki kane ok ging'iyo ni to gidhi puonjo subjects magi. Okay. Iyudo ka jopuonj skul moro ondiki ondiko jopuonj 4 to oor jopuonj 4 to jopuonj 4 gi timo mana humanities. Okay. Ok gitim sciences and so on. Yes. Koro mano rucho somo kendo kaka jopuonj nyalo puonjo ne ok odhi maber. To kaluwore gi liu mar ndiko tapano osedhi kodwa maber. Gima ok odhi kodwa maber ahinya bende mana kar mar keto osara. Osara ka. Omiyo osara mana ka ng'ama chiwo capsule. Ipime ka yath. Opim ka yath. Okaw osuru kuoma mondo ogergo udi ma ok wadagi, to udi giendi pesa momedwa ten mana 3% to 9%. To pesa mokaw to kaw 11%. Kuro maendi en gima ohinyowa kabisa. Pok omiyowa commute allowance. Pok omiyowa adjustnwa house allowance. Pok adjustnwa kendo gimiluongo ni hardship. Leave allowance. Leave allowance. Hardship no ino chane gi bwogowa ni gidwa golo kuonde moko. Koro kanyo endo man nocho wagolo mna kokwa e kakoro gidok piny. Koro gisebedo kodwa ka gin kodwa gi gimiluongo ni hit and run kind of game. To mano endo to koro wang'e kaka odilgo. Kubwogo gi to giwacho ni biuru wawuo. Biuru wawuo. Dibeni gima notero State House juma mokalo? Gima notero State House juma mokalo to nen weche gi giwegi. Okay. Yeah. Na agenda nen margi. Agenda nen margi. To wambe nwayudo kanyo bende nwadugo wapode matin. Nikech neno kata housing ni ne koro giyienwa ni ng'eni un bende kaka un emuchulo pesa ka. Un kuagera every unit. Kamo kanyo no kukaw to kaw 20%. Which is not bad. To ber. Agenda nen margi chal ka gima ne tiyo kodwe yorgo campaign ma 2027 koso nang'o. Ma gima ji kuodhe corridors ka. Ing'e gima timore Victor. Ji mang'eny dwa read a lot. Ing'e ni in bisedhi polo Victor. Onge ng'ama nosedhi polo. Owinjo ni polo nitie. Polo mane piny ni en State House. Mae polo. Bathoka. Bathoka. En polo mane piny ni. Kadi poni president uluongi ni dhi ode. In nyalo tamori. Ok ditamre. Ni kata ok pi modho ka president kanyo. Opogore pi ma oko. Iwacho ni amodho pi ma State House. Koro kidhi kanyo bichak yudo ni kanyo be tim na ji machal kodi. Koro wacho ni ato kar bende chala. Koro dhi wamano wadhi kanyo no. Inji to nyalo nene yo mang'eny. To watu nwaneno kamano opportunity. Nikech joma koro retire sani. Ma pok odonjo State House. Opportunity no giyudo magidhi. Anen kama asedhiye. Nikech kwan nwa negotiate gi sirikal. Tiseche moko makoro ochopo kama tek. Makoro employer ok nyal wuoye. Koro chunya koro uwuo gi ng'at ma otelo ne sirikal. Koro wanto wasebedo kwadhi wawuoyo kode kendo wawinjore. Koro ne ok en gima lich ahinya. To bedo ni wadhi kod jopuonj mamoko. Gineno bende kaka State House chalo. Mano ok rach. Ne gineno kaka weche ma ging'iso udhiroga. Wadhiro bende gineno kaka wadhiro kendo gineno kaka jogo be koluoro. Wawuoyo go mno kaka wawuoyo go wetewa. Na winjo no gonyo kipogna ma odong'. Victor,
Gonyo ok en gimilando kaka redio mar Jaramogi kamano. Kichaki penja gima chalo kamano. Japuonj ng'eni wacho ni kata mana kolor nigi ite mowinjo godo wach. Ting'eni Victor, ing'eni kacha chane nitie jofwambo be. Ka jofwambo noneno ka igonyo, to ka gisenyisi, to koro ok onego bed ni chaki penja. Kik anuo gima no jofwambo ng'eyo. Gima jofwambo ng'eyo. To ka gineno ka kawo, to gi produce evidence. Nine gineno ka ogonya. Erokamano. Jagoro abro mana kawo thuolo matin wakawo weche manyien e lak saa ariyo mar okinyi ma kawuono. To abro gombo ni pimno mbaka ni to MOU manuketo gi sirikal State House cha mopogore gi weche mag housing, ang'eni weche mag medical insurance osebedo ka en gima chandruok mapek ne jopuonj kabisa. Mantie kada mana facilities mamoko ma japuonj ok nyal yude thieth kawuono. Be oselosgi. Then wach mar jopuonj mag junior school, wach mar capitation, gima moko pod rito wakae sekta mar somo kanya. Kwaramogi wendo maraka en owadwa Akelo Kamisori ma en jagoro maduong' mar Kupet wuoyo kodwa kaka watemo ng'eyo chal mar somo e wang' Kupet, mana achiel kuom unions ma bende ochung' ne ratiro mag jopuonj mag post primary education. Wan kode kanya Kwaramogi e Ramogi Baraza odong' kanyre kamoro ma ariyo kende. Daher mar ng'isi ni kaka jawahala tim kinda bengi mar COP sani koro mi yot mar yudo konyruok e yo mane. Maendi kokalo kuom chenro magin go mar johala mar neno ni bedo kod stock moromo. Limbar gi man machiegni kodi kawuono go kod gi mbaka. Kaw namba ni 0703 iwuok kod gi kawuono mondo yud konyruok makende kokalo kuom chiwo mako bank sani koro kelo. Vincent Otieno kod weche manyien e yo machuok bang' kinde mano kende kete mana ka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny Radio Ramogi kar chuny Ramogi Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Oyawre Nyakwaramogi Ajwang' kendo machiegni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni chenro mag dongruoge ma pacho ka osebedo kadeko kuom higni mathoth nikech weche mag mibadhi ma olak kaachiel kod kitelo marach ma bende nentiere kinde mokalo chien. Kanyo loso e kar chung' od bura manyalo medore kaunti Mombasa, Ruto kata kamano wacho ni kuom thuolo mar higni 20 mokalo piny Kenya oserem dhi nyime weche mag uchumi nikech jotelo bende ne osebet e thuolono ok ne gin mago ma dewo tiyo makare ne oganda jo Kenya, kata kamano ne keto maino margi e yako mwandu mag jopiny. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumefanya miaka 20 iliyopita, lakini kwa sababu ya uzembe ya uongozi na watu matapeli na wakora. Mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing. Yaani mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana agenda? Kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera. Wacha panganga, wacha mambo ya hekaya ya bunwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA. Gavana e kaunti ma Siaya James Orengo koro oketi orindi maliet mondo mi koro chiw ler koluwore kod winjruok mar deso kata leasing agreement ma piny owacho mare ne obedo godo gi mbalariany mar Jaramogi Odinga University of Science and Technology e wi wach lo mar gero kar tiegruok mar weche mag pur kata Agricultural Training Center. Ka bende jodak e kaunti e sub-county ma Wendo ywak koluwore kod bedo ni onge apise ma oganda nyalo yudo chenro mopogore mong'ere kaka social service e gwenge makono. Ka ewi mano bende gijiwo sirikal mondo mi kaw yiro ndik ji manyalo tiyo apisego kendo giket bende gik madwarore mondo mi okony e chwalo chenro e yo makare. Giko weche manyien e yo machuok Nyakwaramogi watudre sa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno.
Anno kanyo ka japuonj Zablon Awangi ng'isa ni mosna Super SG. Apani mano jayono nwadu. Ene kaunti ma Kisumu erokamano ahinya. Kanyakla kod japuonj Yogo Kanibei kanyo bende ng'isa ni maka juma an bende chieng' moro igwela e studio kanyo. Japuonj abiro gweli kanyo. Chal ka gima kampen ochwe chieng' mar Kupet. Nitie kampen matimore mar Kupet. Next year the election nitimo golo ahinya. Okay. Yes. Aha. Yeah. Japuonj mana ka wadok e wach mar limbe mar State House. Iwacho kanyo ni jatend piny manyocha ogwelou mar wuoyo kodu mar ng'eyo ni tunyalo bero sekta mar somo yo machalo nade. Achiel kuom welfare manopedho en wach mar affordable housing. Idhi miu 20%. Idhi miu 20%. Okay. Kendo nwago sei gi CEO mar housing. Okay. Mane kuro naneno ni mano ne en yuma muketo machiegni. Which one been the largest contributor. Yes. In this fund. Kono feel ni kuketo kete paptaru maonge winjruok malong'o to ji biro yuda udi to anok wayudi. Okay. Ingine public service kaendi jopuonje moko oseyudo udi mag National Housing Corporation ka kata mandalo manuchigero public service houses jopuonje ne ok obedo covered. So with this national housing scheme which is a game changer in the offing, in ji mang'eny osebedo ka ok ohero gini to an kaka ng'at mosewuotho oko ang'eyo ni ma is a game changer. Okay. Kendo kwadwa ni mondo wadongre maber, wabed gi security assured, wabed gi pi manyalo donjo ma ji te yudo, to nego bed ni wan gi planned settlement. Okay. Koro en mani obiro yor siasa to mae kuonde ma jok mosedongo maber e pinje mosedongo. Okay. Gima gisedil go mokwongo en housing. Geche en mokelo dignity mar an individual. Koro ofil ni kama jopuonj jok moko yude dignity ni jopuonj ber koyudo. Okay. Koro kane wakwayo to nomiwa. Okay. To kendo mar ariyo ne wantiere gi weche machalo kaka medical ne waneno ka sirikal chunygi osegombo ni mondo terwa e SHA. Okay. Ok watamre nikech wambe the heaviest contributor kocha. To kuma endi en mixing issues. Mixing issues in the sense ni wan sama ne omiwa comprehensive medical cover no kawo medical allowance wa. En Employment Act ni an employer onego beni ni o cover ja thieth mar jok matiyone. Okay. Koro ne wan gimiluongo ni medical allowance. Medical allowance ne ma nobedo commuted to comprehensive medical cover. Koro nego beni kik obed confused gi SHA. Okay. Koro SHA en a statutory ma everybody is involved. Yes. To kaluwore gi kaka pod SHA pok obedo stable. Ka jopuonjwa ne oter kono, noter gi kono, to nwaneno ka dhi rocho ratiro mar thieth mar jopuonj. Emomiyo nwawil ni mondo ne wewa mondo wa study the operating environment mondo kadipo ni miyowa machielo to miwa on fresh terms, not ni on terms machalore michiwo kaka mar SHA chalo kaka mar NHIF. Yes. En ng'ata mantie formal employment ka ing'ade achiel. Koro mano ndi gima ne mane waneno ka wuon piny okawe owachona ni onego wabwa discuss mondo wane. En oneno ni the current one to ne ok miwa the value for our money. Nikech en budget maduong'. Budget ma kawo chini 20 billion mondo othiedh go jopuonj e public sector. Koro pesa nendo kidwa miye kata SHA to nego beni wadhi kuno kwa ng'eyo ni to what are the defined benefits mwadhi yudo kanyo. Okay. Opogore kod wach mar medical ni, wach mane machielo mane uwuok godo status minyalo wacho ni dhi konyo japuonj? Wach makendo mane the State House, the president noleini maber strides mosemake. Yes. Moko waseneno, moko bende moko pok waneno e yo mane oketo gigo. To nowacho ni mondo wamiye time osebedo kotimo karma monyalo. Which of course nwaneno ka mano was not a bad idea. En gi goodwill. En gi goodwill kuom nene kaka jopuonj. Kaka kum president mosebedo go ok en ni en goodwill kende. En ng'ama genuine. Okay. En ng'ama genuine e gik mano temo kowacho. Nikech ng'in nosewacho no mokwongo nodhi ndiko jopuonj, ubo ndiko jopuonj mang'eny to kendo setimo. Nikech nodonjo kanowacho ni deficit mar 116,000
to nyako bridge to already poko chope half the term to send me 76,000 mangichi ni do just about less than 40,000 to chopo ko that place. Yes. By the end of the year wang'eyo ni wadhi yudo to another 24,000 mamano nyiso ni en gi goodwill. Another thing ma osetimo with a lot of strength ni housing wanene kodhi to an gima adwaro jo Kenya mondo ne my space ma okawo ma aneno ka very positive ni ka oseringo kendo osenyisowa ni corruption cha bende koro odwa deal go to deal kod corruption to gik matimore teachers ginene capitation mar schools wang'eni dhi rumo nikech ne waneno ka CS mar education osewacho ni out of the 15,000 schools magisevet for enrollment giseyudo ka about 50,000 are ineligible kendo sebedo ka receive capitation wangiche ni kanye ndo osekete osegwome ni nyakone ni gigo obi run well kuru kama ne aneno kane okumulo ne en kar junior school nikech kanye ndo ne nitiere koko ne wasewinjore ka PS ni wach ni neno wach mapogowa wawe wabro wawache bang'e to nikech bad manas usipwa ma KNUT nokelo wach ne floor mama nokelo koko mag licha e State House nikech nano ka ichung to tumo wach mar kamonego beni JS bedo domicile en gima en akin to my heart nikech ang'eyo kaka rochruok mar somo mar nyithindo timore e junior school kaluwore gi kama obede domicile kit infrastructure ok ber to jopuonj gi endi bende telo magin go kanyo ok giyiego koro kadiponi jok mpuonjo gi jok mipuonjo ok ni environment maber to somo makanyo ok nyalo bedo maber emomiyo nakele koro jopuonj mag junior school kata junior school nyaka bed domicile in secondary schools mane ndi mwagombo nikech ang'o nikech secondary school nigi infrastructure Victor kata kidhi dala kocha e ward miae chon yare nitiere secondary school achiel to sani endi nitiere molo 10 nitiere molo 10 mae ne nitiere secondary school achiel wan gi 16 secondary school mangeche ni for every 3 primary school nitiere secondary school nyithindo go endo nyalo idha piko to dhiye kama laboratory nitie to niyudo ni ka jogi nowuok ni ne giwacho ni jogi school ni dhi bedo domiciled junior primary to ne giwacho ni gidhi gero 23,000 laboratories up to now pok oger kata achiel gojo gi ni foundation monego be ni nyithindo yiero go pathways mondo gidhi go senior school and gima ok obedo laid gi ma farm mangeche ni wan gi pek a senior school in this category of learners kuru wan gi a lot of wastage another thing ni jopuonj mane nitiere primary that time no ko bedo prepared to handle junior school no setim ne jok mane nitiere secondary mondo receive gi kendo mago be no segero 11,000 classes koro sani ndi kidhi school machalo kaka Gorosare for example tiyudo ka nitie classroom apar ma ng'ama dhi onge kata Kisii school tia classroom apaga chiel mang'ama some onge kidhi Nairobi school nitie classes apago chiko mang'ama dhi onge mano ma jok manie form 2 oweyo kane gi form 1 koro in gima chalo kamano ka wan gi pek e funding nyithindo kata somo mar nyithindo don't no kind of wastage tiyudo ka at the same time tiyudo ni class moro timedo e primary school imede primary school to thuolo nitiere secondary school to bende en mana secondary school across the fence koro magi gik mane miyo wan wang'iye kamano to koro chalo ka gima midhiero mantiere kae ni ministry ok dwa explain gini maber nikech reason mana gimiyowa initially ne ni nyithindo gi potindo and so on ni nyithindo gi ok bede boarding to e Kenya kaendi wan gi nyithindo mana maromo 28% ema nitie boarding schools the rest gine day schools gitindi ginyala from home
To gidhi skul. Gidhi skul. To gidok dala. Gidok dala. Koro ere kaka mano timore to bende iseneno ka endi kai kata jo grade 4 grade 5 nitie boarding school. Ere kaka ng'ato nyalo wacho gima chalo kamano. Koro geche ni gima ne gipimonwa ni emomiyo ne gigone kucho ne onge. Koro our friends mantiere primary school aside teachers gin target margi and capitation. Kanye ma igo e kwano. Kanye migo e kwano. The more students ma in go, the more money you receive. The more money you receive. Chuano cha gichudo 1,400 kende ne primary school goers. Yes. To kagin gi junior school to yuda lufa paga bichi nyathi ka nyathi. Yes. Koro mae ndi kwano migoyo. To mae ndi sacrifice education. Okay. Nikech gionge capacity, nikech kikora staffing margi, nikech jopuonj mag junior school thoth gin joma oyiero subjects ma gipuonjo. Samoro otimo maths gi physics. Yes. Mano otimo university. To jo mudonka gin ne ogitimo mano, ogin area ma speciality. To kendo Victor en gima dieri ni wang'ere gi kaka ji bedo trained. The psychology of Alana ema japuonj bedo trend go. Kisi puonjo ni puonjo adolescents and above. Maga adolescents go iwe the secondary school. Kanye mo ema growth level margi nitie. Kanye manyalo contain gi. To kiketo gi nyithindo matindo gi. To koro somo no kodonji. Kudhi somo yo. Koro mane ndi kama kukontie. Ang'eni mbaka ni usegoye levels mopogore. Feedback muyudo kuom sirikal en ng'a? Are they willing to loko paroni? Koso gina gima nitiere tok teko moro matimore. Nikech ning'eni pile na kora achalo gima bedo personal about it. Ine maneno kidhiro wach ni ana madhire to adhire to jothindo ka bende osenene. Yes. Koko to nitie kucho. Yindi jo junior school gindi gin members wa. Yes. Koko nitie kanyo. Makata sani yendi mabiro kaeni. Ti mang'any mondiko na ni awaineno kidhi station. The land ni wadwaro autonomy. Autonomy no ngiche ni mana another level makore go esezani. Kagi do autonomy ngiche ni koro gicha through another spanner in the works. Spanner in the works ni ngiche koro gidwa ni mondo gibed gichung kendgi. Kagi chung kendgi man will bring another issue mar funding, mar establishing another institution, be wan gi law, be wan gi time mwanyalo gero go skunde go, to waburu somo sadi. Koso dibe ni umbe ung'iyo union fees? No. Victor, some we could near. All these junior school people gen jo kupet. Okay. Kuro oken gimoro ni walaro members. Okay. Oken walaro members. In post primary. Yes. It means a curriculum mar secondary school. Yes. Wangiyo mana as Kenyans. Aran mina ndepuny. Onge tiende mondo a BA station kai. Tawuondi nikech adwaro political mileage. No. Kai ndijo piny dwaro facts gi gik ma sustainable. To kaka watero gikuno can sustainable. King your teacher student ratio a junior school or stand at what ratio sani? Sani ndi pod and skewed. Orach nikech mokwongo poko ndik jego moromo. Sama jogi koro nie grade 9 koro and skewed. Koro oko match kako nego tim. Because you know one learning areas. Yes. Learning areas chonocho nen 14 sani gidugo 9. Tiyudo ka endi ka japuonj nitiere mar maths achiel in kama nitiere 3 classes wakaw ni gin gi 280 in one class. Kaka primary school moko, for example Homa Bay primary mantiere town kajaja ni nyithindo mang'eny e junior school nikech en e town. Koro yudo ni kanyo ndi jopuonj mantie junior school are not many. Koro jopuonjo nyalo puonjo sciences ido kata gin jopuonj adek kende te classes adek. Koro kaka gipogore workload pek to bend effectiveness onge. Koro wa compromise quality. Tingini 21st century ka okena en access kende. Onego beni gitwadu wadhi PM gi jok mamoko wadhi pim gi Tanzania to gi jo Rwanda mose sani osekalowa. Koro ere kaka wanobro PM kodgi. Kawan quality koro kwa address. Wa address brani gitino goro ko uniform gine junior school.
chal ka gima nyithiwa mathume public schools otigo kaka gini pige wach mar testing competency based education ni, especially jo junior school ka. Victor nyoro ne wan Ramogi TV. Yes. Kai na wan TV to ne wan gi jalony kendo ma an investor in private school. Yes. Koro sama pod ne wan e lobby ka to nyisa ni ma en kaka school an chalo. Tanyisi ni ma ndi ila school mwadwaro. Model school ma junior school. Ma junior school. To yongi primary school kata mana mani good state house ka. Man gi facilities mangata nego. To nikech parents ong'eyo ni nyithindo nego be ni somo nono. Koro gin kama migie kamombo ogonyore no ema gitere nyithindo. To the country to will suffer nikech ok obi bedo competitive. Waketho future mar tieng' mabiro ne. Our entire generation to warocho. Warocho our entire generation. Nyun gi jaod bura mag Kibra. Yeah. Bani committee mar education. Yes. Dr. Ivo Bara embe nya dwana gwele mondo obed kode ka ni gin kaka joma nitie education committee. Giwachi ang'o to gisetimo ang'o. Timbe gin gi teko. King'iyo kada mana wach mar budget making process is entirely a parliamentary business. Yes. Tingini jogo are conflicted, Victor. Kata ikel gi kae jogo are conflicted. Nikech mokwongo gin a member of parliament gomo na budget mar gik ma possible. Kendo ka koro gik kama koro gin to ong'iyo man to education to sekawo ma to ang'o ma dhi loso go yo, ang'o ma dhi loso go ma. Koro gin conflicted. Koro ok ginyal siro matek kata beni gisebedo ka giketo kok gi piny. To tamo gi kaka ginyalo improve funding, otamo gi kaka ginyalo golo skund cha primary magiduoke secondary. Otamo gi. Chandruok machielo ma neno ka en gima jatend migawo mar pesa John Mbadi nyocha owacho ni kong'iyo kaka pesa wuotho e Kenya ka, wach mar free day secondary education ni ok en sustainable. Un kaka joma nie sector ni en wach mane ji nogo e koko ahinya. To chal ka gima nowacho no neno ka gima en gima dieri. Victor, ing'eni kikelo an accountant. Yes. Mondo uoni. Yes. Odilu na gi figures. Yes. Ok oyaw pache on options. Yeah. Mane rach bedo gi a professional mar accountant. Nima korido mondo mi advice kama. Gini dwaro ni mondo wangi ngama ni to in this country we prioritize ango. What is the value of education in our economy? Kataka, what does education do in our politics? Education timango economy mar Kenya. Mar Kenya. Kadi gi a population more educated. Kata ma wan careless about its education. Bende wanyalo dongo as a nation. Who mention ane, Victor? You see, you keep mentioning Asian tigers and so on. Magi jok mon gi leverage mono wacho ni wan gi bold step work on education. Yes. Kata tek mo to mind gi timo ka serikal. Ang'o miyo yudo ka housing ma ji mang'eny go koko ni ok dwar ni. Iwinjo. Tigera gera. Di pare ka wan gi education levy to. Nyalore. Ka wan gi education levy to. Bing'eni ka ji odhi school maber to kata joma dhi hospital tin. Gidhi nyaka gi chiemo, gidhi nyaka gi keep their hygiene. And kuonde tuoche mang'eny wuok because of hygiene to gi lack of eating the right diet. Yeah. Mano at that level. Kapok wang'iyo ni education no ende mabiro transform this studio to something different. Kendo mabiro kelo mitoka ma either ma very efficient in use of fuel and so on. Koro gini endi jok ma ng'iyo gino from the capitalistic view kaka Mbadi gini. Gin gidwaro ni jok mosebedo mariek sani emobed mariek. Chik ng'ata chak bed mariek kendo. Nikech mano biro mayo gi opportunity mondo gitim business gi jok ma ignorant. Yeah. A society must be educated mondo wabed gi politics ma smooth. Ma ji understand their roles. Ma ji the value, the badness of corruption. Corruption idobe ni ene kwan masani koro PSB tok nyowacho ni wan gi 50,000 ghost students ma yudo capitation. Tudong mano corruption. Victor ngeni gima timore ni gini nyalo timore ka onge Victor wapim ni. Yes. An mokwongo an pok abedo persuaded mondo I believe
ni nitiere gimiluongo ni ghost school. Nikech ka ghost school nitie to by definition a school en kama nigi location. Yes. To kendo ka school osebedo mar receive pesa nigi account. Account nitie jok moyawo. Nitiere jo board, nitie signatory. Nitie board. Ma chik mar education. Mano is a crime scene. Okunego bende ng'ato biro mo watch before a responsible government officer biro mo watch before cameras. Nigi yudo 50,000 to jogo pok obedo arrested. Directors mag education bende wan go. Mokwongo at the lowest level ng'amano ng'ado ni pesa ni go school ne yudo en nga. Okara director ng'amano wacho ni school ni o exist en nga. Ng'ama register school donge ma sirkal to sirkal ka dhane matie to kaka sirkal tie en sirkal mong'e koso mokonge donge en sirkal ma office ni ka indi mitimo registration of schools. Okay, did you come to file on to register school? Yes. Which date? Ingamano go signature ni school is existing. Yeah, could Erika Kadang I believe you know. Wundok ng'eny. Mano en wundruok mamalo kabisa. Tumopogore kod non-existing schools, wan gi jopuonjre 50,000 miwacho ni are ghost students. Jogi yudre nade role ma school. Wan gi gimiluongo ni NEMIS, ma sirkal nobiro go. No, Victor. Sani moloke ni KEMIS. Victor kanye ndi mantie problem. Ni kata ng'ama no create platform miluongo ni NEMIS no. No create mondo fail. No create that platform mondo fail. Nikech platform na ni ka nyathi ubiro maonge gi birth certificate to konyal admit. Yes. To nyathino be ok nyal riembo nikech nyathino nigi right to education. To be in the period when nyathino onge gi birth certificate count sa sichadimu nolosi mondo nyathino mondo obed registered normally. Nikech for example ka sani endi abiro ka dongo jioget kuchonge na abiro ka. Yes. Ka gidonjo school ka onego bedi within 1 week within a sub county onego bedi all schools obedo mopped out gi nyithindo ma nigi different oket gi a role mar NEMIS no. Yes. Koro platform mano kubedo created mar NEMIS no nobedo created to fail mondo jok moko bedi go gi gimiluongo ni mischief mondo kuo mar corruption endo donje. Okay, ma sasa ni kora no ka itemo yue sani koro kel gimiluongo ni KEMIS. Kata kendo. Kata loke mano en mna batizo. Victor bila Victor. Kata ni Victor George. Wore Victor. Yeah. Japun gima chendo ahinya ni to 50,000 ni kigoa gi 22,000 ni en pesa makore lach ahinya. Pesa gi dhine ng'a. Gini be chandu kaka jo union. Nikech seyo sani koro adiri mantiere ene wacho ni jopuonj mag sikul principals ong'e wach ni. Victor apani mani se winjo. Victor wache kamano. Victor wapimni gimoro ma aonge gi evidence to timore. Aonge gi evidence an malo disclaimer. Yes. To timore. Yudo ni skunde moko yudo pesa ni. To ka pesa donjo account tinyisi ni ng'eni waoro pesa account ni kanyo to biro. Kikiwene ni gigi gin go schools. Gin schools ma already exist to ng'ato mi double pay. Simwa malo. To dong ni winjo kata kanyendo ndikni kata jod burago desperate giwacho ni skunde moko nitiere ma nyithindo some buo yien to nitie skunde moko ma noseger mabeyo to yudo 50 million. Kuri pano mana ok time Kenya ka. Ok mana time mana Kenya ka endi to bende wacha kanyende as a formality before committee of parliament. To borumo makanyo. Committee ng'ano onge. Magiar kwa sasa. Nikech onego bedi PS no. Enose kao atwa mawacho ni ji ogo endo owuok mana kanyo ka jogo endo setere sel. Yeah, onego bedi ndik barua ne DCI to wacho ni these ones to ketho our rules jogi endi the cow mondo nek mitimo. Itemo wacho ni mag gin mana optics. Magi optics. De ong'iswa ni nono kata sama PS ne duoko penjno to ne konyiero. Kata no buonjo. Mano kaka PS no nyuolore. En ga gi smiley face. Victor ane man gi smiley face. Majunge. Mwacha to ogni gi smiley face. Kun kaka union kuru ang'eni ma ok en mandate maru.
to uro time ang'o as stakeholders Kenyans Victor asendiko barufe ching 1001 ne PS kata CS mar education kwa highlight some of the things mwaneno ma okonego bende timore. Victor gimbakosa wango kendo ni Kenyans bende are Kenyans. Sani ndikuro kata ka akwayo information from a school. Gich ata nyalo wacho gi. Ana nyalo wacho gi ok anyal luoro gimoro amora nikech mano tich na tich anyalo whistle blow. To kendo nikech magi gik mamiyo ok chulo bi maber. Ko wach ni education nigi budget moro kama ngech ni jopuonjo ka msara moro kama. Koro kose chiu pesa mang'eny to pesa ni okuchopo kata pocket mar jopuonjo as in form of salaries. To ne kako bubiro underpaid. Koro wan iwa wangi gigi. To konego beni wang ka wan Kenyans bende wang'eyo kuma problem nitie. Kane waromo gi president ching moro to nowacho no ni bwana ng'iki machando Kenya kae en leadership. Telo no nyaka wado telo no kwa grassroots nyaka chop top. To kni dwaro ni president ema ji ng'iyo ni chen ene ma ji mang'eny nogone kura. To kidwa ng'iyo MCA, okidwa ng'iyo member of parliament, okidwa ng'iyo governor, okidwa ng'iyo senator. Telo. Emara karach to gik moko rachte. Karach to gik moko rachte. To wano wegi ngama a lot is expected emwa point at. To ito atawo level okidwa timo kam gimidwaro. Koro miyo kata jopuonjwa bende nyaka kaw thuolo makende mondo gichiw rekod. Gima lit mogik Victor ni PS ne bold mowacho ni some schools are infiltrated or buttress the figures. No matter figures mondo giyud capitation mang'eny. Money is high level of integrity. Ma onego bedo questioned about the person of the holders of that office. Okonego beni a principal of a school fake numbers mondo yud pesa mang'eny. Mano kuma very cheap ma should not be allowed. Samukuru wuoyo gi members ma ukaka Kupet. Jopuonj ngiso ni challenge en mane? 100% transition ni koso poor funding model mikone sikunde koso enang'o mamiyo samoro nitie paro moro ni inflate ga figures mag students enrollment. Because gima timore in this country nitie greed mamano mana ich lach mang'eny to mar ariyo bende nitiere ni Kenya kaendi ka parents osewacho ni osewinjo ni somo en nono to gin their part okidwa timo their part. Kuru the principal be ok nyalo school nikech county director of education biro penjo nang'o miloro school to pesa onge. Kuru nyako manyo wimo manyo go pesa. A leader must be very creative. No money creativity. Ibro gives me think outside the box. You think outside the box. Koro jopuonj madongo think outside the box to mondo retain nyithinde sikul. Mondo retain school. Nikech dongi sibiro kipenjo wakaendi ni nitie nyithindo mang'eny ma ok ochulo pesa. To koro otamgi certificate. Yes. Inyayudo ni sama nyithindo chopo form 4 e skunde wagi. To nyithindo 10% kende mochulo fees. An janyuol e sikul moro. To higa ka rumo to nyaka miwa newsletter. Sikul no nigi omenda ma ibandho jonyuol mo accumulate over time about 37 million shillings. Ito kuro yene kaka skul nyalo run without 37 million. Yini pesa ma skul ka skul ogoyo e budget onego beni itiyo kode te by the end of the year. To ka ogiyude mobedo gowi to ngeche ni 37 million no nitie ng'at marito madwa peyo skul. Koro jopuonjwa mang'eny oluoro pecho no. Koro mung'eyo neno ka samoro numbers gi bende nyaka gimedi. Maka by luck giyudo 30% mar 50%. To wacho ni koro chul gowi to nyalo push go the term. Kata nindi wan gi jopuonj ma negi conditions mag health mobedo ma created because of the nature of schools magiran.
pressure ng'eny kuomgi nikech Pressure ng'eny. suppliers bende bandho gi pesa. Yeah. To parents be dwaro results. Education officers wacho ni ang'o miyo loro school. Adaki chok pesa. Yeah. To parents be wacho ni no, achoko pesa to school sirikal miyi capitation. Nitie guideline mane sirikal nokelo king'iyo chik mar Basic Education Act mawacho kaka new levies onego bed ni bedo imposed koluongo jonyuol e skul ma giporo wach kokalo kuom PTA gi Parents Association ma gipuodho ma County Director of Education kete kokeni jopuonj through minutes gi jonyuol gi stakeholders owinjore ni waket levy ni. Victor, chikno e onyap policy no onyap nikech en mosebedo abused. Iyudo ka so many parents wacho ni ne ok gibedo consulted nikech iyudo ka kata executive PTA odhi obedo gi the principal to giwacho ni wachajo kata gioro ne parents. Kata parents ok nyal nikech kaendi bende democracy kaendi kiketo a lot of democratization to bende gima nyalo timore onge. Yes. Kado nyo kalama 20 bob nyaka idhi public participation winjo gino. Koro chikno endo nyap kabisa. Kunde moko motiye iyudo ka jonyuol ywak kabisa. To tiyo mana skunde moko madongo to kendo mantiere within towns. Many people understand. To nichineno ka St. George's nichotere court ka. Yes. Yeah. Motam gima ni ok nyal chayo pesa. Yes. The people are becoming aware. Jonyuol ong'eyo ratiro margi. Yeah. Tiyudo ni jogo ne ok oyiene jogo ni mondo charge to ok gimiyo kata corresponding letter. Manyiso ni charge uru kaka jonyuol siyien. Nikech king'iyo kuonde moko giketo kani luongo ni teacher kiana ng'o allowance. Nitie pesa moro ma ijugo mang'eny motivation allowance mag jopuonj. Mago gina raw kanyo thothne gigo ndo konyo mana nyithindo. Yeah. Gina raw ni jopuonj bingine wado motive bet kai. To the issue any quite a number of parents okochulo fees koro mae ndeme ng'iyo go reams of full staff and so on. Yeah. Okay. Yeah. Jopuonj nyaka jotend skul nyaka think outside the box. Thinking outside the box no is even criminal now. Koro gitim nang'o nikech ang'eyo jopuonj mang'eny magino siepega monyo chotere hospital nikech pressure oyidho malo. Kaka dango riti skul. Victor emomiyo wacho ni kwaloso education to prioritize. Kik cabinet secretary mar treasury bio wacho ni endi ok sustainable. Yeah. And I think outside the box. Kaka wanyalo source for money mondo wa sustain go school. Nikech gini constitution ni education and a right to create compulsory. Basic education. Kaka diange wachi ni a right and gima compulsory okidwa chiwe. In ng'at momi responsibility mar running a government. Ema in gi creativity monego beni inject into your mind. You need to think outside the box. This is how I want to do it. Yeah. Otek. Kang'iyo allocation this financial year, education emanyo yudo gimolong Lions share. 700 billion plus. Kipime giga mokalo. Kata king'iyo gino. How many people are employed in the education sector? Ging'eny. Dikini kipime ni compare kitiyo comparison to you are just using figures to you are not looking at nito jiadimo be employed to gi salary give plus 700 billion no. It's just going to recurrent expenditure. Kuro principle mar idealism ni okonya chope gi realism en ni watime kaka en gi esani. Kimo yudre no wadach kode. To an gima na feel ni kwada mondo move forward to nego beni wawach ni my philosophy mar education mo pursue. This is its cost. Cost neni endi biro dwaro mondo watim kama. Ere kaka diang wayud pesa mondo wafande. Yeah. To in education mar a country onge kaka Tanzania nyalo miwa grant ni mondo wafund go education wa to ging'e ni ka wabedo very competitive to wabu mayo gi tich international market. Kuro onge sani ndi ng'ama nyalo chulo ni pesa mondo uju ket go yourselves. Uno ma nyaka umany pesa resources mondo utim go investment in education. It is not a loss. Nano kaka development partners ng'eny DFID gi ne nitiere ka
Sasa ni pudwa ni mondo. Ni do ni mondo puonjwa kaka idwa manage wa mawel. Okay. Koro jo development partners no biro ka indi mondo nikech ka in gi information about kata health tinyalo ng'eni the value of family planning and they were very busy ni gidwa spend on you on issues mag family planning. Koro interest ne magin to kasa ma interest gino gano ka ugia se achieve kata bio gidi achieve to gi abandon. Dono chineno ka Trump wacho ni kata mana pesa mabiro USAID madi CDC no ngado. Yes. Eri kako chune. The reason why nikech yedhe tinde wuok kuonde ma cheap mawuok India ma manage the same problem. Yes. Koro fak ginene their industries okuse. Koro it is not viable. Koro kata kikoni eltino ochunogi. Nitie japuonj moro mopenja kane maka juma ask about delocalization which is still going on. Wach mar delocalization mag jopuonj ni pod dhi nyime. Victor mane case makoro wan go matek sani ni kaka Nairobi ka jopuonj mang'eny mosepuonjo kata for over 30 years koro dong kata gi 2 years to the retirement nicha giudo promotion molote secondary school to yudo promotion to tergi all of them or majority of them oter Kitui koro chalo ka gima promotion en a punishment nikech kama nicha gitie ma local mosebedo local en Nairobi koro kogolgi nikech promotion nitie koro tergi Kitui iwinjo watimo ne an chon ng'eni kaka Kupet ne okwan for localization nikech nwaneno ni teachers are professional. Yes. Inyatiyo kamoro amora. But of course with the exceptions ni ka inyalo kika diponi fail ni kamedhie na ok ber to nego beni pachi bende gi consider mondo giteri kama inyalo bede comfortable. Koro sani gima koro lit ni jok mosechopo kata mana 50 years ng'ato goli from Kisumu to teri mondo dhi Mombasa ka in already pachi koro settle ni sani kika wuok mabor ahinya ang'e kaka bro wuoyo gi nyikwaye ansoro koro mano ose disrupt family life kendo cause a lot of anxiety koro ma seniors ahinya sani en machalo kaka ma Nairobi wachano tikitedo ka ng'ato kaniponi kaka Kisumu kacha ka ng'ato obedo delocalized kaka for example Kenya Nyakach to oduoge puonjo Homa Bay side which is a difference mar kata 12 kilometers. Mano is not as bad. To ka ng'ato a Nairobi kodhi Kitui Kitui ng'eni sani pod classified kaka hardship area. Koro ya from Nairobi to the Kitui koro yudo ka okobera ahinya gi jopuonj. Koro to bedo jopuonj moko e bunge ka be osekonyo kaka union ang'eni ja chairman mari en MP. Nitie okadwa ne wa discuss personalities but bedo gi kanyo nitie skunde mosekonyowa go mang'eny nikech ka jogo nitie kanyo to nitie gik moko matimore bunge kacha kaka bill moro ka diponi idwa bedo discuss to bill nendo nyalo affectwa to gibiro ginyisowa ni ng'eni gini at public participation stage no kaka wadress gini koro bedo gi kanyo endo omiyowa intel to bende kaka jakom na yendo si wuok on specific issues mo discuss kabisa. Kaka funding ni en mosebedo korese pod wan gi wuoth marabora ineno kata mana MP Makibra ineno ka kowuoyo about it to en gimo ok owach gimo ges nikech nocha koa bedo principal ong'eyo kama weche diogo koro ochiwo facts ma kata ng'at manyalo dismiss onge ok oti gi emotions. Japuonj make mana gi kanyo ka jopuonj Jerry Oyuangi sakane maka juma mano our ebo SG wacho maonge mung'o kendo gine magisekonyo ahinya erokamano ahinya maka juma oyawore wach mar ghost learners en gima mako dhok penjna japuonj to en mirumo mane mar pesa ma jomoko nigo e teaching fraternity ka Hilary Okoth mar Kome Kanya mwapenjo kamano nitiere school but
kamoro kama jatelo moro noyawe hardware makoro pesa rume school te mane konyo nango corruption okay asome ka kindike no siepa erokamana ahinya maka juma oyawre basic education to kane ka sirikal mar Kenya dhigo maber ahinya funding ema onego beni kore jiwo mar mondo mi sikunde mekwa bede mongirore amora ahinya gi kaka japuonj osebedo kadhiro weche mag union mar Kuppet erokamana ahinya maka juma oyawre ask Kelo Misori why they changed the constitution to Mugabe themselves in office past retirement age. How can you, who is past retirement, represent your grandchildren in the union? What kind of leadership is it? Wacho ni sebu dahinya a union. Katiba mari union wacho nango. Kama na yenya. Mano Devo Tiu wacho kama ne ote mare kainde. Wadhi duka matinye kwa Ramogi abro miyo japuonji thuolo maduoko penjo majo penjo go kinyi makawuono kete manaka. Be jalno mohero dongruok ne ngima makiny para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime eneno ni opidhi yiende kendo rit bunge jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higi mabiro lwasi mokethore lo maonge gi nyak ngima ma orochore oro kod oula duto inyalo tieki mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienja boro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidhi yien e pachoka. Sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e africachampion-of-trees-awards.org. Riwri gi jogo makelo lokruok. Act today for a greener tomorrow. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Crest ama Sprite, Nano Vida au Stonic Apple Light. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradati na baro za kuja milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua BCLB. Wang'eyo ni seche moko ibedoga e mudho mane okichano kata gas mari seche moko nyalo rumoga e dier otieno. Simbi bende nyalo kethore apoya nono. Bende ing'eyo ni nitie kambi manyalo miyi duoko makare ne magi seche duto kochakore mwandu mag sola kod simbe mabeyo mayudore e nengo mogonyore kaachiel gi yor tedo gi gas. Sanki miyi yor chudo mayot mondo idhi nyime kod ngimani mapile. Gweri gi ng'ikruok ma sa ka sa mondo iwinj maber kaka pile. Dar ichak tiyo kod gino minyalo geno kuome. Ti kod mwandu mag Sanking kawuono. Ne mathoth lim duka mar Sanking mantie machiegni kodi kata di *305# kata yuatole namba mar simo mar 0794744470. Morir na chuo ngima mweri kod nyar town kaka sikiza tunu mari D *812*784#. Na chuo ngima mweri kod nyar town kaka sikiza tunu mari D *812*784#. Ka igolo pesa kuom agent, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ichudo gi pay bill, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ioro pesa kuom bengi nyaka wallet mari, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Bed smart, smarter bundles imetosha. Browse, tudri gi wede kod osiepe, to pod ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee gi Airtel Money. Smarter bundles imetosha.
Yud 7GB juma ka juma, dakika 100 mag tudruok gi network mamoko, to wak nono mongi chudo moro amora ka itiyo gi network mar Airtel gi Airtel, to puri budok network malume achiel mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee e Airtel Money gi Airtel mar 300 bob kende. Smarter bundles imetosha. Go simu, browse, tudi gi Airtel Money. Star 544 hash modiru gi network musiko dongore. Airtel, na bado tuna grow. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo. Onge ng'ukni kod wich bar. Limbad bengi mar KCB mora mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Japuonj nitie penjo kama gomo ni iduoke kapok iduoko gi daher mar nyiso jokanyanam ni kambi mar tudruok mano mar Airtel sani koro kelo ni yor konyruok. Ma en network ma sani grow kendo dongore e okang' mamalo mokalo. Sani wan kadinyo kod Airtel Smarter Bundle imetosha kuom siling 300 kendo omi 7GB mar data. Dakika 100 minyalo tiyo go kigo simu ne network mora mora. Wami nyaka SMS 500 minyalo oro ne network mora mora. To kigochene je Airtel wadu en free. Kuom mano de mana star *444 hash kata star 334 hash kata my Airtel app idonjo chenro makamano ine kaka inyalo yudo konyruok kokalo kuom siling 300 kende makelo ni ber makende. Go smarter today, the ultimate weekly saver bundle for calls, data, SMS, transactions across mana kokalo kuom Airtel Nyakwara Mugajwang. Aneno kanyo ka penjo ng'eny ka japuonj adwa ni duoke penjo go. Yes. Victor, mokwongo nitie o attack on me. Yes. Aparo ni ene makadona achak kode. Yes. Nikech aneno ka oringe pach jok ma negative. Yes. In the life mar union. Union politics ka. In the region kata the world over. Yes. And one of the babies. I'm not old now. Okay. Yeah. So another thing is ni jopuonjwa sani endi tiyo up to 65. Union mar Kupet nigi up to 65. Okay. Mane endi gimane jopuonjo ng'ado by 2017. Ni age 65 ema ng'ato bedogo odok dalo. Jok ma ni living with disability retire 65. Onge kaka nyalo ni waweyogi. To bende e chik mar elective positions. Molo to mar Labor Relations Act 2007 wacho kama ni a union official en ng'at ma practice kat ma has ever practiced. Yes. Koro an covered adequately. To bende kama tire ni an mra jopinye manomiya mandate. Otiu obiabia oko o kala michujo mar branch to be to face election next year kapok road barangwen kan to obembe yiera tijini mwat ketimo ni wa sacrifice mang'eny ma okonego beni wathoe ni ka itiyo gi illustration ni ng'ato Mugabe himself to ngech ni ok respect at old age mar your parents ni ka bedo ni wuonu uduong'no nego beno setho. Kuro manendo tamora ahinya gi comment ma Mheshimiwa Mbadi owacho ni odwaro mondo we make clarity. And one of the members, cabinet secretaries, mock shy to come and explain. I really appreciate engagement jathurwa kocha. Yes. To jato penjo ni jopuonj jonyuol mang'eny gang molo yoka luokucho ndalo ma research wuok mondo griem jopuonj. Performance mar school ok en function mar jopuonj kende. Nyithindo ng'ene matimo penj. To nyithindo timo penj mondo nyithindo tim maber. Luasi mar somo nyaka bed maber. Jopuonj moromo kendo ma dedicated dwarore. To kendo jopuonj momi tools mag tich. Manyalo golo result. To wan kaka jonyuol mandak around schools onego bed ni wan very close to teachers. Kamiriembe jopuonj every year nyiso ni jogo gi expect results kata kama results okonego bede nikech input mar parents onge. Jopuonj ma dhi school pile en ge jopuonj about performance ma nyithindi kaka nyithindi gi dhi. Nyithindi gi nyaka improve. Ke nyithindo go luor ka diponi gineno kanye uon gi odonjo to luongi office mondo explain gima omiyo nokoyudo 30 e kwan to oyudo mana 15. Koro nyithindo nyalo gi step up. Koro mane matimore. Koro ng'ato penjo ni to high ranking government officials
prefer private schools. Yes. Victor, gimatimore ni education mar nyathi en gimbo nego beni the country, the parent or parents or community ema involved. Okay. Omiyo freedom onego beni bedo exercise. Ni a parent nyalo tero nyathine kama okfil ni odwaro kata kodwa miye international education omiye ka enable, because most of those parents, those government officials chulo very highly. To ok do bed maber ni wan kaka jok ma privilege ni watero nyithindwa skunde maber to the rest of the people to wamiyo mana thrash. Onego bed ni wan gi unified education kendo wa fund education appropriately mondo school mora ma ji dhie kaka an my late dad ne japuonj to nasomo mana a public school matieko. An awuon an japuonj kendo ma privilege to nyara nocho somo mana a public school. Onge chamo somo private school kata one single day. Kendo motieko kendo motieko nyaka university. Mano nyiso ni an gi confidence in public. In confidence a system. Nikech ngani penjo kani nyalo bedo ni jogi oko oyie kata oko geno kuom policy magiloso mar public systems gi. Ma wacho ni nitie ji matin ma maybe mano nyalo bedo ni pachgi to okanyal wacho ni en ng'ane gi ng'ane kata this one en gi freedom konyalo chulo to chulo. In fact gima sirikal onego tim nonego beni kata private school go wami nyithindo mondo osome. Nikech thoth jok motero nyithindgi private gin be magichulo osuru mang'eny mondo wa provide go education ne the rest of the public. Koro miyo nyithindo ok private. School sema private, nyithindo to onego beni private. To nyithindo gin mag sirikal. Erokamano. Wa kwan mar jopuonj to pod okoromo kare. To asewacho kachacha ni e gima sirikal masani osetimo maber en ni ndiko jopuonjno. Onge sirikal moro amora mosetimo kama. Kenda yie ka ndalo moko manocha ne wago koko kaendi mheshimiwa Mbadi nodhi wuoyo gi jatende mogol pesa ma jogo bedo turned into permanent pensionable. Ino sama wagomo higa cha. Ino kaka ne otiyo matek. Koro numbers wato nego medi. Japuonj ng'ato chako penjo ni mental illness for teachers. Victor sani ndi wan gi problem. Wan gi problem gi society okwa waketo but en kata mana among other public servants kata police moko yalo ka media yudoka onego beni koro wabedo gi support system manyalo support mental illness mar jopuonj mar jo media mar police mar doctors kata doctors nigi mental illness issues. Koro mano to and something ma as a society kakoro wamedo wadhi mbele ka wadhi. Koro yes is a scam. And anani we be very harsh mondo wa pass sentence on this stage of transition. Wa manya we monyalo wakgo. Mana kaka na wacho cha ni anan gi conviction ni wanyalo timo better. To nego wabed gi conversation around this. Ma mondo o work better for us. Kikwa walinga ni ngur matimore kanyo no ni ena yuako gwal jango mudha obiro ketho gima important ka. Namba eno na 722 inyalo ywa tol ka nyakwara mogi nyalo oro na ote kaendi. Erokamano nyamosna mheshimiwa Kelo Kamisori mibadhi go tach jogo house emantie jomoko mobet e kona moro e office matijgi en kaka igoyo kwan mar chamo pesa mar capitation kendo gichuno county directors, sub county directors, principals ni nyaka tim kaka gidwaro. Junior schools gidwoki secondary institutions mbuya ondijo kawuok kaka dhi munene kamano. Oyawre maka juma Akelo Misori wacho weche mangima kabisa kendo ayie kode. Ramogi VOJ mosna japuonj ng'ama riek ndi an gi weche adek moso on CBC masani iluongo ni CBE. Transition ma CBC nokotimo maber and it was not all inclusive. Teachers were not well trained and inducted into the model. Parents were not involved in transition and yet they remain teachers in their houses, in their respective houses, and the assignments are overwhelming. Transitional model material, i.e.
learning materials, e.g. reading and sound from ABC to Abacha. Akia kata ni gin mage, gin jidho china koso nango. Cost of the system is very expensive to the parents and schools, i.e. learning materials. Basic education to okethore Kenya ka. Elijah Odek from Nyandenda Kisumu nene kamano e ote marika. Erokamana enya. Sa adek, wadongi deka moromo adek kende nya kwa ramugi. Wacho ni kacha ni mae sama samaro kidwa tiyo kod network enmana Airtel ni kende. Saniwa kilo ni kaka inyalo tiyo kod siling 100. Wami kanyo 14 GB mar data. Wami kanyo dekera 220 beach. Minyalo gocho ne ja network moro machielo. Toki gocho ne ja Airtel wadu N-free. Wami SMS SL beach. Minyalo oro network mora itiyo kode kuom ndalo 7 e nengo ma siling 100 kende. Smarta bundle imetosha weekly di mana *544# kende kata *334# kata kitiyo kod my Airtel app tisema na donjo. Bedabru ngisi kaka Airtel Money sani koro kero ni yot matiyo kod line di mano mar Airtel. Go smarter today, the ultimate weekly saver bundle for calls, data, SMS and transactions across any network. Stay connected, save more, mana kod Airtel. Tinende awacho kanyo ni na bado tuna grow mana kod Airtel. Oya oreda mogi? Mara mogi yare? Musa yenya? Mara mogi? Naja punya kelo misari. Mai jadi Lazaro kanyamuk mar kari bangi nyamuk kuja Canada East. Koneni ananeno ni kotno chako gimana kas chema successive government no temumu baro gi makoro sani giant nat upogore ariyo nitie kupet to gi nat. To gini osebedo ka inyogi nikech ka nat dhi koni to sirikal chal ka gima dok ne kupet kuro gichal joma gigore among themselves. Kuro abi dhiera kaka politicians ma the education background is not well known. Nyalo bedo gi upper hand mapog nyaka professional body kamotingo jopuonj ma mokao ni jomariek mogik. Nikech dire mana gin giant nut under umbrella of nut. Ne gin powerful under dongo ma gima ne giwacho ne tetemesha nyaka sirikal. To gini sirikal no succeed godo kata mani pogo dinde. Diri mane dinde wuoyo under umbrella kamano tigo kulu muge kod Timothy Njoya gini. They very powerful. To sirikal no dhi mo succeed mo baro nyaka religious bodies. Basani kata an kaka Lazaro nyalo chaka gimoro ni Kanyambok Solar West Church. Tato ni General Register to. Ma church odhi okoso their meaning kuro duondi gi onge. Yes. Adwa ni upari e wach mar kata kubede umbrella mopogore. To ubede nunyalo yudo kaka uwe mundu push wecheu. Eka sirikal biro gadi ni jopuonj winjo matek, jopuonj mano train kaka P1 gimoro from 2000. Jogo winjo matek sana, jomoko yudo ga ng'ato approach retirement age korka imiye TSC number ni korka ondike. Very painful. Kata sani nitiere ja 45 years ma pod yweyo dala ni pok ondike, pod puonjo mana private schools gigi. To magi ne ok nyal timore ka uni under one umbrella. Ma Lazaro Kanyambok erokamano. Erokamano ahinya. Omiwa sigana kanyo ni pogruok mar Giant Union mar jopuonj. Wan gi NAT, wan gi sani wan nyaka gi mar Kunopet mar jo ECD, wan nyaka gi mar special school benitie gi mar gi ka, Kusnet benitie ka. Dibeni mana chakruok mar chandruok ma omako fraternity mar jopuonj. Wabro ng'ena na mano tok weche manyien masade kokinyi makawuono. Wendo mara ka en brother japuonj Kelo Kamisori wod Migori County kendo ja Solidarity Forever. Owacho na kanyo ni en agenda mare maduong' en ni japuonj otiyo e lwasi maber. Mano kende kendo oko mung wachne. Di *544# kawuono kata *334# kawuono kata ti kod my Airtel app idonje chenro mar Smarter Bundle weekly. Bende ki oro pesa ne ng'ama nitie kod Airtel parni en free. To kiore ne networks mamoko kitiyo kod Airtel Money ibiro mana jogi pesa matin. Kitiyo kod buy goods e network mora bende en free. Kigolo pesa wallet mari kanyakla kod tiyo kod agent withdrawal ibiro duokni atamalo 100 transaction fee tiduoke e yor credit mana kod Airtel nyakwara mogi. En Sadek gidaka chiel wayudo weche manyien kod Vincent Otieno. Mara Mogi
Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore Nyakwar Mogajwang kendo machiegni en mana bang' dala achiel kende to ka jagoro mongirore bar migao mar somo Julius Bitok yango nitiere jopuonjre manyawawa kata ghost students makwan gi romo 50,000. Jagoro mar riwruok mar Kupet Akelo Misori owacho ni en owuon ok onyal yango wach mar bedo mag jopuonjre manyawawa e skunde mapacho kaka bende owacho nitiere jogo man gi ting' ewi agulu kata accounts mag sikunde ma iore pesa ne jopuonjre manyawawago. Ma en gima wich kuot ka apisa maduong' mar sirikal nyalo wuok e lela ka oyie ni gima kamano timore, to jok mosebedo ka nyayo wach makamano to pok omaki nyaka sani. An mokwongo an pok abedo persuaded mondo I believe ni nitiere gimoro ni ghost school. Nikech ka ghost school nitie to by definition a school en kama nigi location. To kendo ka school osebedo mar receive pesa nigi account. Account nitie jok moyawo. Nitie signatory. Ano is a crime scene. Okunego bende ng'ato biro mowach before a responsible government officer biro mowacho before cameras. Nigi yudo 50,000 to jogo pok obedo arrested. Nyadi mathoth ska sikunde bedo gani ok oyudo duoko makare to thoth jonyuol thoro monjo sikunde ka gidwaro mondo mi koro riembi kata tim lokruok ne japuonj maduong' mar skunno. Ewi mano jatelono ne oloso kama ka owacho ni gima kamano ok en gino monego bed ni dhi nyime, kama bende okwayo mana lwasi makare ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj mondo mi ochwal chenro mag somo e yo makare ma ok ni jonyuol kawo thuolo mar dhi daro jopuonj e sikunde kod duoko ma ok kare mag penj. Performance mar school ok en a function mar jopuonj kende. Nyithindo ng'eno matimo penj. To nyithindo timo penj mondo nyithindo tim maber. Lwasi mar somo nyaka bed maber. Jopuonj moromo kendo ma dedicated dwarore. To kendo jopuonj momi tools mag tich manyalo golo result. To wan kaka jonyuol modak around schools onego bed ni wan very close to teachers. Weche moko Nyakwar Mogajwang ni dwaro nitie mondo mi koro puodhi wach mar math mar kong'o mar changa ma bende e rakruok kata mana temo thiro wach ne osegore Luanda kuom kinde mathoth. Ma en koluwore kod jalup ruoth moro moko e kaunti ma Siaya ma iluongo Nicholas Mudaho ma bende en jalup ruoth ma Maliera sublocation ma yudore Yala sub county ka bende owacho ni seche osechopo ma koro okenge manyien mar kedo kod weche mag changa onego bed ni koro itiyo godo, ka bende owacho ni koro to inyalo mana puodhe mondo mi jomath omadhe to chike monego bed ni ichuogo magayo wach mar madho changa nikech changa ok en sum. Kane oloso e kinde romo mar twak ewi lwasi mag weche mag arita, romo no bende otisi ne jukwaa la usalama ma nyotimore ma Siaya. Jatend loch Nang'ano ne owacho ni sirikal mondo mi koro sir wach mar puodho math mar changa, ka bende owacho ni duol ma ochung'ne kedo kod yedhe mamero ji NACADA ne onyiso ni kwan atamalo maromo 60 mag kong'o mosebed ka madhe pacho ka ok gin mago machiko puodho. Kane olero ni e gwenge mag Nyanza to koro kwan atamalo no osudore nyaka 69 ma bende owacho ni apedha kaachiel kod wach mar mako jonyuo changa osebed ka itimo kinde mathoth, to mago duto pok oting'o math changa e kor gwenge. Sir, you would realize that we've worked tirelessly, and if we give you reports of the crackdowns we've done, people we've taken to court, fines that have been put on them, you will still agree with me through NACADA that 60% of alcohol being taken in Kenya is still illicit. Our region, Nyanza, is still leading at 69% of illicit, despite all the efforts that we've put in fighting this vice. My point is, sir, we've been trying to come up with a policy document to present to you so that we might see the other way of dealing with changa other than penal way of arraigning them to court. Ne bende owacho ni kong'o moko ma oko puodhi mawuok e piny libamba ma Tanzania koro keto andaki marach mokalo ngima oganda, kendo koro girachie moloyo ka opim kod changa ma inyuo e pacho ka ma bende iloso mana gi bel, sukari kod pi gi mogo. Ne owacho ni kwargi ne obedo ruoth e gwenge makono higa mar 1968 to ne osebedo korakore kod jonyuo kong'o, to kata kamano en bende sani koro en ruoth mag gweng'no to setemo mondo mi orakre ka otemo mondo mi otiek wach kong'o manotamo kwargi tieko. Gino bende owacho ni koro ber mondo mi sirikal koro puodh mana wach mar madho changa to ket mana chike ma biro konyo wach mar math makamago. My grandfather was an assistant chief in 1968. Those people he was arresting, I'm still arresting them to date. Sir, that indicates that, sir, that can tell you the kind of resilience
these people have. And for us chiefs and assistant chiefs who conduct raids, there are some places you go and you see poverty with your eyes. Instead of arresting, you compromise. I shared this with my DCC, and I'm happy that you are here because I know you sit in the policy-making process so that you can review this prohibition of chang'a so that we best see how we can assist our people. Jatend loch nangano ne owacho ni en sani koro wuora ahinya gimomiyo kong'o mar chang'a to goni okuma ok dwar ni imadho to kong'o moko machalo kaka busa to en gino bende koro puodhi kendo kata mana piny owacho ma counties thoro chiwo lesen ma oyie mondo mi timo ohala mar busa. Jatelo no ne owacho ni en osiro lwedo wach mar mondo mi sirikal opuodh wach mar nyuolo chang'a kendo kanyalore to boye maber kendo pime. Gino bende owacho ni koro biro konyo duoko chien chandruoge ma inyalo kel kata man chang'ano nyalo kelo gi ngima dhano, nyalo kelo ne ngima dhano koluwore no biro bedo ni osepime ma opuodhe kendo boye maber ma ok akimadhi kinde ni. I'm very happy as we talk today. Busa is being regulated by the county government. Those clubs are there, they are operating. Sir, I would wish that in terms of policy making in regards to fighting chang'a, comparing chang'a and the spirits we have that come from Uganda, the second generation brews are more lethal than chang'a. I'm very sure if we provide resources so that we have distillation being regulated, packaging being regulated, so that we have chang'a from Siaya. Towards this, I know we shall be creating jobs. Kod moko kuom jokanyo mag din jokopere gwenge mag Kuria dwaro mondo mi piny tend kanise mag jokopere Thurka omegi dinari kata diocese ma margi giwegi, ma bende giwacho ni ne gikwayo ndalo mokalo chien to pok giyudo. Ne giwacho ni gin gionge kod chandruok kata gi ywaruok moro amora gi tend diocese ma sani mantiere kaunti ma Mabei, mak mana ni gin bende kaka jogo mawuok e gwenge mag Kuria gidwaro margi kaka ilerno gi jafwambo mar kaunti ma Migori, Joe Juma. Jokanyo ma kanisano mag Catholic e gwenge mag Kuria wani gionge kod wach malich kod tend diocese ma Homa Bay. Kata kamano gima gidwaro ene gini bende koro gibede kod diocese margi. Wakristo wetu ambao ni wamama, vijana na wale wakongwe wanafikiria labda kuna watu ambao labda wanachokosa kanisa au wana ufuatiliaji fulani au wanatafuta uungwaji mkono au uongozi. Sio hivyo, ila tu ni kitu tunataka ni huduma ije karibu na sisi kulingana na sisi mahali tunatoka. Samuel Chetmenye kanya kanisa mar Catholic e gwego mag Ntimaru wacho ne gombo margi en mondo koro gibed kod diocese margi mondo girit chenro mopogore opogore ma kanisa ne machiegni kodgi. Owacho ni nyaka sani koro chunogi ne nyaka gidhi nyaka Homa Bay kama log tich mar Homa Bay diocese koro yudore. Si vibaya tukiomba na sisi diocese yetu kama Wakuria, wale mapadri tuko nao hatuna shida na wao kwa sababu wanafanya kazi. Wakati tumetembelea shughuli nyingi katika documents tukisipeleka katika ofisi husika, tulipelekea nunzio mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Kenya, tulipelekea Archbishop wa Kisumu, wakatushauri kwamba hatuchawa na makosa kwa sababu tunahitaji huduma ije karibu, na hasa hiyo ndio kitu inatusumbua. Tuletewe huduma yetu ili na sisi tuweze kujiendelesha. Hata wale wa mama ambao ni wakongwe kuja kufika Homa Bay sio rahisi. Maeno siko Johannes Chube kaachiel kod Peter Mwita obende wacho ni dwaro mar koro gibed kod diocese margi e gwego ma Kuria ok nyis ni gintie kod paro marach, to gombo margi en ni mondo koro gibed kod diocese margi wegi ma bende ginyalo tiyo godo e choro dongruok mopogore opogore. Kusema kile unachokiona haimaanishi umekuwa adui. Sisi ni Wakatoliki, hakuna tunako kwenda, lakini kuna msemo wanasema tutabanana hapa mpaka kutakucha. Hapa ni kwetu, tunapambana ili turekebishe nyumba yetu ikae sawa. Hivyo tunaomba viongozi wetu ndani ya kanisa wahakikishe ukabila hauonekani ndani ya kanisa. Mwita wanjo kanyogo ma Catholic e gwego ma Kuria sani bedo kod pek mokalo e manyo chenro mopogore opogore manyaka giyude e log tich mar diocese ma Homa Bay. Tunaomba kwa unyenyekevu baba wetu Askofu Michael atupatie jimbo letu na sisi tuwe na jimbo letu ambao tunaweza tukiwa nalo. Bila mimi naona tunaweza kupata mapadri wengi wa Kikuria, hata wasichana wetu badala ya kukimbilia kuolewa kwa mapema wanaanza kwenda utawa watu tupate masista. Nenya Kalondo Maramoiko ke county ma Migori, Joe Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien nyakwara mokane gin mago motuche kor gwenge. Watudre saa 7 Thulombo Duoka mar mi weche moko manyien adimba. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno.
japuonj Akelo Kamisori wan gode ka Nyakwara Mogajwang' nitiere bura ma onego beneo odhiye kora bro gonye chon matin mondo mi awe odhi otine jopuonje e siwandha mamoko. Mwalimu, nitie penjo ka mopenj gi Lazaro Nyambok. Yes. O iwinjo ka kopenje. Yes. Ni chakruok mar kethruok mar dwaro maru ka jopuonj ne en wuoyo nat mane en umbrella body ma otimre ndalo mag Moi. Victor, enana ni yen engineer Nyambuko kadwa pingo. Nikech magi siasa ma osebedo peddled. To kaka ot bedo maduong'. E kaka paro chako wuok mopogore opogore. Bedo ni wapogore no, be momiyo jopuonj koro yudo hakigi. Nikech chon cha endi ndalo mana Bruce Adongo nitie. Yes. Ne jopuonjo manok ema nie union. Ji ne paro ni ji nitie e NAT te. Nok ni e NAT, kata an antiere to naonge NAT. Kendo recruiting jopuonj manie secondary school kata colleges ne en gima limited mana ne jok mana ohero. Yes. Tedo ka jopuonj mana nitiere primary schools, thothgi to ne nitiere NAT. Koro maendi bedo no wabiro occupy space mar union. Activate go all aspects mag teaching. Oh, yes. Yeah, kuro miro ka jopuonj koro wuok. Masa moro ka diponi nikech NAT ka wacho ni giant no. Kuro ne nindo ng'eny kuno. Kuro kwa biro chako ko wagweyo. Wan gugi matindo to magweyo. Emo chako chiro NAT. NAT di kuro setho. Kuro mane ende momiyo ka wabedo kata neno ka piny marwani. Yes. Ido ka sani endi kuro Migosi Ruto, Migosi Raila, Gachagua gi Nian Soron. Bedo ni tire piem e weche ma iwacho. Omiyo kuro telo mar Kenya ka en gima piem nitie malo. Competition nitie malo. Tiji magoli oko. Ko tiji magoli oko. Okay. Koro miyo sani endi okane rach ma jopuonj ni pogruok moan go different houses. Kata mana Victor kata mana kuru kwa jacho. Nitiere mier man nitiere do. Iro ka samoro dongruok nitiere mopogore to kendo ji piem thiro piem. Yes. Nikech mama moro dhiro toki nyathine ni dhido no ka Victor gini ibiro tieno Victor gini ka. Koro ino ka kanyendo. En bu wuok kanyendo kana Victor koro lendo to odgi matin. Yes. To nitie daktari. Yes. Kako man to lawyer bu wuok Piem healthy. Piem healthy. Koro maendi ema timore. Bentie kamuro me e wecheu. Monegi convergence. Victor kata mana sama no wadhi kae. Yes. Kata kawuono ni wadhi romo kamoro mwadhi together. Yes. Wan gik mang'eny watimo together. Okay. Romo dhiro moko kawuono ni endi. Mamoko mineno ma joko. Outcome mar romo mar president. Yeah. Okay. Kendo dhi romo together. Okay. Koro mando unyiso ni wan together. Mago jo. Membership maru mopogore gi kada. Yeah. Membership mopogore mamano to normal. Okay. Machalo kaka jite ok nyasoma alliance. Joko muti mangu. Moko bentie Kenya haika. Ibiro kita ng'ato parona nikech an ok ang'e ni kar ji mang'eny winjo gini nyaka abicho mbogo ma yothuru wach na ngomi wach na Migori to an jawo mabe. Oka kwedo nikech gini Migori mane ugola kaka jagoro. Yes. Mar Kupet. Dala wating'e nitiere but mawego kacha. Erokamano. Samuel Owida pena SG Misori ni to dibed ni seche moko piny owacho tiyo gi divide and rule tactics to weekend teachers union nikech weche Omolo waneno ka Kupet ywayo mopogore gi NAT. Asoya moro bedo ga koso nang'o. Victor amado manweyo kanyo. Ing'eni gik moko timore e pinyni mang'eny ma ng'ato samoro paro ni ka in gi paro mopogore ni to koro upogoru. Paro mopogore okolo ni upogoru. Kendo kolo ni ng'ato tiyo gi divide and rule. Nikech mokwongo wan a democratic space. Yes. Wan registered entities. Koro ka ere kaka sama wapogore wach ema gino neno to registration to otimore normally and unacceptable. Kadiponi ne ok en thuolo mar registration nine nitie. Dino ko bedo registered. Okay. To nitie thuolo ni all workers have the right to form, join and participate.
in the activities of a union. Mano katiba owacho. Katiba owacho. Freedom no nitiere kendo kata siasa mar piny bende bedo structured like that. Okay. Erokamano. Yes. Maramogi. VOJ. An Ken Kombora wuod Sai Konyango. Apenjo jagoro akelo misori kama. Idongo sirikal ndalo moko nogolo chik ni nyithindo te onego mi certificates magi. Tiyudo ka jotend sikunde moko pod omako certificates mag nyithindo go ni nitiere pes mag remedial mane pok ochul. To fito nyithindo go notieko te. An Ken Kombora wuod Sai Konyango. Erokamano. Ken, japuonj. Yes. Wachni osebedo ka teknwari ka pile ka pile, Ministry mar Education wacho ni onge japuonjre moro amora ma nyaka onego tuon certificate mare. Class 12. Aparo ni Victor, wan wawegi wakaw responsibility wa kaka janyuol. Wachul school fees. Mondo kik waket koko mang'eny obede around nyithindwa ma wan wawegi wan gi jukumu mondo watere school. Kadiponi sirikal nowacho ni mondo kik tam mi nyithindo, tana feel ni janyuol ilano onego bed ni odhi report fees no. Ori fees ni nyathino tam chiwo to sirikal nosegolo ang'o ogolo gino. Onge tiende mondo wakel gino kendo kae nikech an nokawacho kamano. An ng'eni responsibility mar every parent kasama en capitation nikech samoro nyathino ne nitiere boarding. Nikech ka koro janyuol biro ni ne nitiere pesa mar remedial ting'eni mano ok anyal verify. To what I know ni nyithindo mang'eny pesa matamo gi chulo en pesa mar boarding. Ma nikech ni ne ng'ato ong'iewo oganda, ong'iewo oduma, ong'iewo sukari ma nyathine no chamo to kodwa chulo. Mano endo en gien makosa maduong'. To kadiponi jopuonj bende tweyo certificate to nitiere amri mosegol to kichni manendo gino nego beni gibedo reported e relevant office. Mondo kik obed gimoro ma wabedo go public debate every day. Oyawre? Maramogi oyawre? Dr. Silvano Odhiambo kawuok wacho ni in Cairo, Misri, wacho ni mora nyagi kaka japuonj temo lego ni wach mar philosophy mar education no kata mana Misri koni iyudo ka nitie committee moro mane obedo formed gi the president kendo gi propose nyaka funding ma that philosophy will take. My direction ma sirikal mar piny Kenya nego ng'i anena. Tiwacho ka naparo ni Professor Munavu ne nyalo chiko sirikal e weche gi duto to kata kamano chal ka gima report gi chan ne ofel capture mano. Ramogi nyinga en James Maraero, jopuonj mag TVET gin gidonjo kanye union mane. Japuonj Justus Onyango kawuok Maliera game wacho ni mos na japuonj. In a retired teacher but not tired. Te wacho ni adieri makene japuonj owacho weche mangima. Gima japuonj onego ng'eni weche mag pension mag jopuonj pod odeko. Victor mar pension no chiwanyiso kata ker. No nyise ni mondo gino nyaka ng'i. Nikech thoth jopuonjwa ma retire moko tho within 3 years of retirement. Nikech kasane ndi monego beni koro moyude yedhe moko ma nyalo survive go mag diabetes, mag pressure. To kionge gi yath, chiemo bi koro kenyalo yudo. Koro jopuonje walawi to jopuonj mang'eny. Koro pension no nicho waketo nikech mana en gimo lie squarely before parliament. Onego beni gin gi chiwo allocation ma appropriate mondo that pension be expedited. Nikech ma pesa ming'ado japuonj dwe dwe. Need to pay as you earn to montie ma sirikal bende chiwo and that's what happened. Maramogi? Victor oyawre mosna jalony. Victor omora inya kod chenro mukelo omewa winjo kaka piny ringo maber kendo omewa ng'iyo lokruok matimore kuonde mopogore opogore e yore mag sirikal e Kenya kaendi. Victor an aonge wacho an mana puoch gi pak mang'eny ema adwa miyou maka mana matin pacha matin ma adwa golo ma adwa pogore mana matin kod jalony ni kama wuoye ewi weche mag localizations mag teachers an neno ka ok aneno pogruok kata ok ane gimoro marach ahinya nikech Victor an anyalo wacho ni japuonj mosebedo over 50 years en ng'ano ma kata koro oter mana Mandera to ok ane shida nikech joge osebedo motegno. En ng'ano ma kapok opuonjo, en japuonj moro ma kapok opuonjo joge monyono kamoro
to mano koro mano wachne nikech aparo ni jopuonj mapod tindo mapod menyo mapod ni around 30 years and above mage jok monego bed gi family gi machiegni Victor to ng'ama koro serikal pod nie serikal over 50 years and above then omiye transferal mano kata gine onge shida Victor an kanyo kane pek kanyo kane pek nikech kaluwore kaka chal mar piny chalo sani Victor ing'eni youths kata jopuonj mondike tich masani magi jok monego bed ni kore paro ma sirikal neno kabisa mondo mi jogi family modwa loso oka map mapiyo piyo ka ok kamano mano mana pacha kaka uma kombe ogud Nyakach kan Mombasa Victor irukamana nyambo biyo je oyawre penj naja puonja kelo misori lalo kin jopuonj gi sirikal nochakore 1997 nyaka kawuono onge winjruok mosekelo olemo e kind jopuonj gi sirikal. Dindiponi union ema nthogo jopuonj koso. Okay. Aniso na umo jagongo nyawito kan komala. Hello Victor, ma molo dulo ka agota kom asembo kora reda. Penjo ni ya. Mi wacho ni onego bed ni kelo pesa mar capitation e school. To pod lwenje moko nitie kanyo gine yuare kono gi koni. Mago nyalo bedo ni gin delaying tactics mag sirikal ma pod giloso go weche mag chulo pesa gi. Okay. Koso mano do iwache nang'o? Ma molo dulo. Erokamano. Victor oyawre. Oyawre. Mos na jalony. Okawo. To penjo ma penja kelo misori. Victor, nyithindo chandore. Sikunde mag government gi kabisa. Kendo somo ni piny. Inyalo yudo kata ni jopuonj mapuonjo nyithindo onge maber. Inyalo yudo ni samoro nyathi kata mana science nyaka ni nyathi donji skul. Yudo ni science no mondo mi puonje science no ok puonje yo moro mochiko yo. To samoro ka gibiro yiero subject to science go ema gibiro yiero iluongo ni STEM. Koro mae dong keto nyithindo kama tek. Wagole nyithindo wagole public school waduoke private school. Okay. Ariyo onyalo wache ang'o ewi gimogo tach secondary sani mar wang'o sikul. Nyithindo wang'o sikul sana kochopo third term. Ang'o matimore? Okay. To ka nitiere both e kind nyithindo kata gi jopuonj, be gisewuoye gi heads mag jopuonj ma heads mag sikul mondo gima kama kik timre, nikech seche ma gini otimore jonyuol mag nyithindo ema gini chak keto gi pek. Nikech jonyuol koro chuno nyaka girokre mondo gimany pesa mondo gichul. Tiyudo ka sechego the head of schools be ka opportunity mar mayo jonyuol pesa koro iketo nigi bei mamalo kabisa kata gik manok otimore. Samuel Ochiel Mogud Nyakach. Erokamano wuodo jowa kuom penjo ma kamano. To ng'isa ka ni mos na osiep wakili Okwechiendo miluongo ni Akelo Kamisori maka joma atun en moleo kata kamano amor gi SG CBA ma latest ni nyonego giket ne jatend piny oduoge for 2 years not 4 years kaka osebedo. Japuonj Winnie Mboya wacho kama ne ote mare. Achaka chagi CBA no. Yes. CBA no ne mano ne top on the agenda. Okay. Mane je wuon piny no se wacho ni wawinjre gi employer on kako onego bende implement. Okay. Ma ka giyie pod obiro bedo mana dok e parliament. Okay. Into budget be nitie manyalo support gima CBA no. Okay. Mano wanono mondo oketo period modong chula dichiel. To wang'e ni idhi lose maber. Okay. Yeah. Koro thagruok e skunde mag government moloyo to gi nok mar jopuonj. Maendi gima pod watemo mondo wawachi ni jopuonj moloyo to mag science moloyo junior school ema sani endi majority mano landnegi ni jo science monego bed ni ndiko. Okay. Koro wasebedo kwaywa waparo ne sirikal nonego ging'i kanye no. Koro wang'o skul. Victor ma ok en ndalo kende ma skul wang'e. Yes. Aparo ni kaka mano timore Kirinyaga machacha ne en power fault. Ne ok en discipline issue. To kadi mowuok because of thagruok mantiere kind nyithindo gi jopuonj kata gi management. Aparo ni mago to jo respective management gi address. Japuonj ang'e ni dhi bura wach mari mogik. Victor, gima kwayo ni gimondo jo piny ong'e ni somo ok en gima beche yot.
wapar ne jotendwa wa elect ka members of parliament nigi prioritize education to gitimne funding maber mondo gik manyalo miyo somo dok piny watango nikech future mar this country and dependent on education to somo tok beche yot ma kwadwaro ni mondo watim maber nyaka wa invest in education en bende gima biro miyo wabiro bedo marom e society en gima miyo nyewuod kingi gi wuod ng'ata mama mboga nyalo romo mawinjre koro en gima ok onego bed ni wang'iyo loko ne wang'iyo to mogik ta kwa mane jopuonjwa ni mondo giyore watiuru motegno ka wanto kaka leaders margi to watemo mondo wayua sirikal mondo ominj pachwa mondo miwa maber mwanya yudo kama yero kamano yes yud mos makene mar japuonj Paul Kokelo, retired director Teacher Service Commission. Yeah. No principal kendo director owacho ni nutiyo kode Migori. Yes. Ero kamano enya japuonjero kamano enya kuom loso thuolo kendo wuoyo kodwa kendo ang'eyo ni wayudo puonjruok mang'eny. Ero kamano enya jopuonj ma oro ote ka podi kowuok gwenge mopogore opogore kendo wabro dhi nyime kotemo ng'iyo wach mar somo. Japuonj wacho ni kineno ka somo nengone ni malo kiteme fuo ne to nengone chalo nade kaka jarieko moro nowacho temane ero kamano japuonj sa obed kodi ero kamano ahinya. Tutaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimenilamba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Kambi mar Safaricom osebedo kodi machiegni ahinya. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyiedhi ka intiere boma mandhiwa, chop Ndhiwa kata Unga Road machiegni gi Ndhiwa Muslim Mosque kata ywatole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street kata ywatole namba mar 01109227273 kata 0788540 280 ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywatole namba mar 072068786. Sa deginus mar okinyi ma sani tielo mabendo sin maber ahinya kokalo kuom chenro mokelnwa kod kambi mar Sun King Solar masani koro yao kendo yaro badgi kokalo kuom gik ma koro gitimo. Sani koro to ung'eye gani gikelonu taya mar solar kende. Oyo ok mano kende. Sani koro gitimo mathoth nyakwara Mugajwang' mar miyo ngimani bedo e yo maber ahinya. Tinende wan kanyo kod yore mathoth mag konyruok, wan kanyo kod simbe mag ong'we yamo masani koro miyo yote weche mag tudruok. Sani bende wantiere kod gas mar tedo mabende sani koro nyalo bedo go ma koro weche gi mag tedo ibedo sorted nyakwara Mugajwang'. To gima ber ahinya en yen mana chudo mag kedam. Gimitim en nyalo limo bargi man machiegni kodi kawuono, nyogi yawo bargi manyien Kisumo kacha. Bargi mar adha iluongo ni Experience Center ma Sun King. Bende nyalo dio *305# kata ywatol e namba bar 0709 474474 070 9 4 7 4 4 Kawuono
tarik 18 chieng' tich ang'wen gigo kambi e dala mar Kisumu kawuono kochakore saa 4 nyaka saa 7 gin Kibuye, saa 8 nyaka 10 odhiambo gin Manyata, bang'e saa 11 nyaka saa 2 mar otieno gin kamiluongo ni Kibos Mwalo kanye kama gintiere. Medo ng'ise ni switch to more today mana kod Sun King kuma thoth inyalo limo bargi kata kidio star 305 hash kata kigo simu 0709 47 44 74. Mae momiyo giwacho ni sani koro gimedo yaro gik ma koro gitimo moro megi mingi mani obed mayot, obedo weche mag tudruok e yore mag kawo simu michulo kidam, obedo weche mag gas mar LPG mar tedo mar Sun King ma bende ichulo midwaro kidwaro kilo 2 to marino emimiyi ichulo mar kilo 2 titedogo e yo mayot ni mekech en yor tedo ma ok ketho alwora marwa. Iluongo ni clean cooking gas mar LPG mokelwa kanyo kod Sun King, iluongo ni Paygo LPG ma bende biro konyi e weche gi mag tedo kanyakla kod simbi mag ong'we yamo ma bende nyalo biro konyi Nyakora Mogajwang. Kuom mano kaka wachono inyalo limo duke mag Sun King man machiegni kodi kata kidio star 305 hash ti iniyud konyruok. To ka in mabor kaw namba ni 0709447474. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Manotimore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 18 dwe mar 9 higa 2025. En odiechieng' mar 261 higani kodong' ndalo 104 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono higa 1964 romo magalamoro mar OAU ad hoc committee notimore e boma ma Nairobi kaendi e bwo telo mar manen Prime Minister mandalogo Migosi Jomo Kenyatta. Be ing'eyo ni guok ka mor to ndeko iwe korachwich to ka ok mor to ndeko iwe koracham? Mae en kaluwore gi mbui mar pinterest.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo ba Radio Ramogi gi James Rabala Kwasi e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nitie dhulu moro ni imino wach ka puth. Puthe mane lungo wach ma oki diloe ka oket wach piny. Dhoge tek ahinya. Gimomiyo ne ineno ni puth ne mino wach nikech thothne puth ne obedo mana kama obede noendo. Kaluwore ni noko ni ng'at noendo manyalo wuotho, koro nobedo mana kama ne obede noendo, ka mbaka mogoye kinde duto. Ma omiyo joluo neno ni puth ne en jal noendo mamino wach ma ok inyal loye gi wach kata ka mbaka ochakore. Momiyo joluo nogo ngero ni imino wach ka puth. Kogo ngero machalo kamaendi, tieni in ng'at noendo ma ok yie mar mondo mi oloye gi wach. Tieni dhogi tek maloyo gik moko duto. Mano ne oganda luo e Radio Ramogi. Mano kaka jo Arsenal mino wach ndi mok di logi. Jo Arsenal mino wach ndi Alano biero en saa 3:34 mar okinyi ma kawuono Nyakora Ramogi. Medo ng'isi kacha ni ngima medo bedo mayot ahinya kendo maber ahinya kokalo kuom chenro mokelo kanyo kod Sun King. Bing'e ni Sun King mopogore kod taya mar sola ma itiyogo e milere odi odhiambo gi dukani, sani koro wanti kanyo kod gas maler mar tedo mar Paygo ni. Bende wan kanyo kod simbe ma ode ofuku mari Nyakora Mogajwang mag Sun King. Inyalo chudo pesa ma kidam e yor installment, itiyo kode tichudo ma bende mi yote weche mag tudruok. En kelo yote ngimani mane maino mar kambi ni Nyakora Mogajwang. Switch to more today kod Sun King kawuono kuom mathoth. Lem bad Sun King machiegni kodi e Kenya mangima ka in e gwenge makaluo gintie. Kata bende inyalo diyo star 305 hash kata kigone gi simu e namba mar 07094744474 to in yud konyruok kawuono ni Nyakora Ramogi. Kuom mano bende nyogi au duka gi maduong' mar Adhai Kisumu nyoro inyalo dhi kacha kendo inyalo yudo konyruok moro amora midwaro. Kawuono bende gin Kisumo gibiro bedo Kibuye kochakore saa 4 nyaka saa 7. Koro joman Kibuye kanyo unyalo chopo une jo Sun King kanyo ka in gi dwaro moro ginyalo konyi. Manyata kochakore saa 8 nyaka saa 10 odhiambo. Manyata kichako Manyata kona Lejo
call box, kona mbuta, kuna maji, transformer, koyango, te. Ibiro yudo konyruok kokalo kuom jo Sun King. Bang'e gin kibos kochakore sa 11 odhiambo nyaka sa 2 mar otieno. Gibiro pimoni kaka taya liel kendo rieny ndi nyakwara Mogajwang'. Kuom mano, amedo ng'isi ni switch to more today mana kod Sun King. Lembar gi machiegni kod dukagi kata kidiyo star 305 hash kata kiyuana gi tole nambaro 709 474 44 Sadek gide kapredega auchiel mar okinyi masani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Adwa kono ngano nyomedo tu Kanya Rwanda makugola mizo wakudo gudege gondelie chiengo no. Wan ka budo nyodero wad ganyango rago. Mira budo gola wa ero nyingi yongalo atemo ne to musane. Gibna ko ngado buda kumu budo biambo gada temo ne to munono. Ngado dunga buda kumu budo gola ngado ko wagide kuberu. Mira budo gola walungo nyinge odwayo ngado wa ero kadim. Ujama konyango wangi yongodo dayo jala ero kalwa ko wanga. Ko minu mulu budo gola ndege anmandi wabaloko niwang. Umira budu gulanga maero nyinge pile oko wage ponda nono. Andela bala kenyure mimedo go pira guri nyarge koro guri karade. Ibuda gubila juanga go tiegi kiangi ukeugo uma. Yongo notu mutimwa uma nyorage mebade. Umira budu gula waero nyinge ongalo ngano ko wage diang nono. Wajina no mera wudu go na tuon ongala chako ni weri sani. Bungo joma omi kwana jaka bocho bunga peki kanye lukidi. Yango buda tienu tiemno chodororo mangongo mojogo jodala gi wati to loje magwinyo regi moro kanege ango jogo wagi gope. Kama ditako lo mamedo wadi Kiswahili lakini bibi kama leo hakuna wageni taona mimi. Odero gurka diambo kego nyango maro machamo gweno manyiso nyakware to guru chano regi ndiga nango. Aluru medala ki kalo moro wachama ngo. Nyara racho eru gudwa eru korio modoga wachanga du kini duanda rach. Umera buda diambo ngano omonanda na ongalo kwa wage biyang duwate. Kino kone buda chola guru bobo ogunga ko wige de. Iwinjo Ramogi Radio. Dia nyaro nyangu waero jala lano jala ero kawoche tiendang. Abweni budo diambo ngano mubutang achiel mano waleo kadim. Ndwara buda nyangu budu minu kelu ogunga peki kagiru. Wabudu ganogo ngamoto biero wadi dako gurika magambu but ninde do tuchunga chunga. Nyakure namdo miel wudi nyaro yo mabupanda nani yangi. Otenga budi ke boge nyiti opit bidu mena rege udumi to agwe na magwe no mon mabayo kumchuoge. Abudo ke buang madidi bud ko butada ko tichamole. Mo butanga ki wako jodo waro wadi ko gola mari won er chando rege yago chiwor tingato.
Ogutalie bobo ka ne opagodo siepne magita gidelo ngalo miso. Waparo godo ndalo. Muluor former Prime Minister Emanya wuoyo godo chien ka ni mula ni paro ne ndalo keo alego. Onge wacha tata baba. Erokamano ahinya kuom chiko iti kendo winjo weche kaka jopiny wacho weche machando ngimagi kendo mulo ngimagi mapile ka pile kanyakla kod bende twak mabende wabedo go kinde ka kinde ka. En kanyo saa 3:42 mano mar okinyi me kwayano abiro mi ka jakom Raila Odinga kwaya wer moro ka adona miye bana bang' kasami ote ka. Tinda seng'eyo ne kawuoyo kodi nyaka amale komba ma studio ka kaka jalas no puonja niyo iwuoyo gi wuod oganda kibede kom nyathino chaji nade chung malo kawuoyo kode. En saa 3:41 mar okinyi. Amedo ng'iso jo Kisumo kod jo Kanyanam te ni ma kinde makoro to inyalo yudo konyruok mana kokalo kuom kambi ma loso mwandu mag sola. Ung'e kambi ni osebedo ka loso taya mag sola gi solar inverters. Sani koro dair mar ng'isi ni kambi ni oyaro gik makoro gitimo. Sani koro gin nyaka kod simbe mag ong'we yamo minyalo nyiewo to chudo en kidam Paygo phones kaachiel kod Paygo clean cooking gas mano gas mitedo go ne Nyakwaramogi. Inyalo chudo kidam inemiyiero kaloro kod teko marufuku mari mar gas ka ni kawuono kumia kila achiel anyalo kuro godo nyaka ndala 4 rumi. Yiero koro en mari ineming'eyo gi kitet mari Nyakwaramogi donge longo ndi ma ok ni sama dwe koro chope kona kama to gigi winjore ni sama koro ni chuny dwalo kuon eka koro to rumo to sa 3 mar otieno kama dang' yude moro sendi be koro fuko ni nono piny koro chami ni koro achame kaka en ni to pok ochweny maber. Oyo mae momiyo dair mar ng'isi ni koro jo Sun King okel ni rieko kendo yo mayot ahinya. Gone gi simu kawuono e namba mar 079474444 kata kidiyo *305# chope duka mar Sun King man machiegni kodi. Nyoge yawo bargi manyien Kisumo maduong' kendo maradai menyalo limogi tineno gi wang'i kendi ini wuon ni to gin kit mwandu mane magin go. To gima lich ahinya kawuono ken Kibuye gibiro go kambi kanyo kochakore saa 4 nyaka saa 7 manyata 8 nyaka saa 10 odhiambo Kibos saa 11 nyaka saa 2 mar otieno kawuono. Ka gidhi pimonu ka in gi penjo mora mora to ibiro yudo thuolo mar penjo mari achiel kachiel. Wach mar Arsenal ni aparo nong'ondo jakom ni to koro klab maduong' itiloso e wiye marach kamano nang'o uoda. I withdraw kendo apologize ne jo Arsenal. Ne aonge gi paro mar temo thino tim maduong'. Tim mandalo mokizon moro nogo leagues mechi 49 ka gin unbeaten. Mano record monge club mora ma osendiko. Shinda milioni, shinda mili, shika mita. Shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua. Fika shop chap nunua. Fanta, Coke, Cresta ama Sprite. Nano vida house tonica polite. Funua flavor ukiflow na utam. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maralat. Sabaro za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ilokoro gadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go.
ne janyuol. Sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Maramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Sani urulo jimkanonga ero wawero rega buya jaso angolendo aluru guru nyan ko ak Gimomi awero wuro meme molo jotelo anyiso wejo luwa to kendo gina biro wacho no gi sababu Moro wure la kang'ato Kenya wachuowe kod pala umo mbelo ja ugutugo kodwa wachuowe kod pala ulizo mako jombo diro wadi Kenya mwanga bange to teru waka sirikali jara ng'eo koko kiugo baba misungo kwera ne kanonge hapana itoto dogi enam mondo dogi yali kom wanyeji pura nena duogo kom jotwa onwango kela wugi tangu pur jotiong jodonga sesa mabat jaji jokejo masegi chamu muyeng mogik to bange utwe ya dwe chadek kwa ina yudo piero waboro olano ramu wuru meme ulingibu adwete somo tariamo wangi kutingo wuru nyar ko wako jusi denda ne wuru meme kanonga dogo pacho monde gono waben Kajinga buyo wae bura medikino tera yo bara indi wakia Jingmane jozo wuro meme no lungo kanonga juona miela jo madongo Sumudingo sam wuro juang mane ruozo ongo kore la jubudo to Tingo uko wuro wino berja peso komielo hajer mias Pesa newa yudo machal ginyoyo Mucho rororo e machamo degi kongo wun nyakungo Komado kongo gujoro roche mabam gi chuoye ba ditieri ngo gi land roba mamaro Yorumba matindo mago choma sani akonu gi mangeyo gita sida gita lana saidi faida yake sijaona faida yake ni pombe bili yake warembo kama poka nyono gitumni to en kanye East Africa ngwadie kong jarumba masariki waloro Morogoro wawerie Kampala wawerie Jumbarusa wawerie Ankata Mwanza wawerie Kisumu kwetu wawerie Kiricho Samba wawerie Nairobi karotinda penge kanonga pesa yudo e piny ni magalamoro joma nyiri e malango tegi kongo wuon nyakongo Luongini Dr. Buyo lendo kuno tulo wa erorego Mama kodipo sigolo wangenge Mano ndiyo kurumino wiki le gono Keri na mcha modonyare moero ya uloko na
Mano kwayo mar migosi Raila Odinga, HE, His Excellency, an gi geno ni koro to ochopo ni e yo maber ahinya, kendo ng'uono ma kwayono kendo ochopo ni e yo makare ahinya. En saa 3:50 mar okinyi ma kawuono. Erokamano nya Sela Aimba Nyakarapula Lego ng'isa kanyo ni an kodi ka e chenro mar Kogwen. Erokamano ahinya. Nitie wach moro mane nyawadwa Jakamulo ne otemo jiwo kanyo, wach mar ratiro mar bedo gi loni. Nitiere jawinjo moro nyocha ogona simu juma mokalo, kane juma mokalo kada juma ne gin gi chandruok e wach mar lo moro kanyo, ma bende osemie notice ni onego dar e lo mane gigedo e emben kod dala ne kanyo. En gi ndala 2 kende kama osebedo koluongo ni dala ne. Wuon gi bende ogedo, to wuon gi paro ni jonyuol gi to onge, to kama nosiemne ni embe koro ochwoe kare moro kosebedo ng'ama koro ng'ongo, ng'ama ber gi rangae. Koro ni weche odwa lokore, ni embe koro nyako dar. Gunda be koro kang'eyo ni koro be dar oko so dhi bedo nade. Aparo ni abro tude gi Jolandesa, to namba ne mabet ogwenyore na koro kadibe no winja, to akwayo ni oorna mana message, oorna mana ote ni maka jomane mana an gi wach mar locha. To Jolandesa kokalo kuom rieko gi lony margi nyalo konyo neno kaka nyalo konyi wach mar kes mar lo, makoro nyo wach ni dong mana kon ndala 2 kende, nikech tarik 20 koro kalro koda gik ma oseyal mang'eny ni nyakore dar. Koro kiwinja to tim kinda mar mondo mi orna nondi mapiyo kaka nyalore mondo tudi gi Jolandesa dipoka gikonyi osiepa musainya. Ong'enge the barbed wire. Erokamano ahinya. Ase withdraw chon Leonardo Dongo Wagana jama benjo. Erokamano ahinya. Ma ote mar Meja Kaditonge. Erokamano ahinya ka indio di kanyo ni wabro lai wana wakanyo kituo gi nyinga Arsenal ka kituo no. To kara kamano ikona kanyo ni jalup ruoth magwengu no wacho wach mangima kabisa. Erokamano ahinya. PC woda kala kane Mombasa oyawore. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Slim Jaber Nyiri ng'isa kanyo ni an kodi ka mana kokalo Ramogi FM ni kipara gi kore jabaro chago moro ka 10 ndalona mane Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Odal momino dhiambo gita wagoyo pinyo iye vikie kora bimos. Ma iwinjo Ramogi Radio. Pinja kaluangi seche gitilal nono, weche mane garapudo. Kitino nyongalit na deka paro ni dola. Odol momino dhiambo gita wagoyo pinjo iye vikie koro dhimos. Chuna na wero berana meri nyage. Pinja kaluangi seche gitilal nono, weche mane garapudo. Kitino nyonga